od Belo Bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Oyaurenya koramga jonka muromuro mintiere chopo kanyo sa 12 mar okinyi majaber chien tarik 12 dwe mar Ang'wen higa mar 2023. Kamoro moro mintiere geno mara ni chieyo makare buore Nairobi ka wachiyo gi koth mabende pod dhi nyime gi chua kene gweng ma intiere to chiyo nade. Kok manya koramga jongo okinyi makawuonan ka mar tayo ni kadamna mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo nyinga Sharon Ongawa koni mathoth nyakoramga juang bang ma hadhi biro kami weche manyien bedi gi ng'eyo ni ang'o matimore gweng ma intiere chutho kotenre bende gi ng'anyo mag lakteche ma bende pod dhi nyime e odiochienge mar 29. Kopogore gi mane nonro mar gazet nyakoramga juang The Standard hantiere godo ka The Standard thor wach mabbe nanno ka gimiyo pek en kaluore kod ng'anyo mago mag lakteche ma bende sibido ka dhi nyime gendika kanyo gi dholiech despair as doctors harden strike stand. Katika mano odiochieng' manyoro bende nowinjo kanyo ka Kenya Medical Association bende koro nacho ni gibiro bedo ka giriwore gi lakteche kata mna duonde mag lakteche mopogore ma bende osebedo ka ng'anyo pone piny owacho ok bi winjo ywak lakteche. Katika mano nyalo paro odiochieng' manyoro bende jatend jotije piny owacho mano Felix Koskei bende nochiwo siem ne lakteche mar mondo mi ochung ng'anyo mar mondo mi lakteche gi piny owacho otwak kendo e okang' machielo. Katika mano lakteche wacho no ok bi buogegi kendo ginero mongere gi dongere kaka intimidation. Katika manya koramga juanga podwa rito ni nanna ka pono ni ng'anyo makamagi biro bed ka ichungo kata oyo odiochieng' manyoro bende nowinjo ka Ogai mar Azimio Raila Odinga bende noloso kotenre kod ng'anyo mano mar lakteche. Adhi bedo kami mago kanyakla koda June Moi mano nyathi mane en jatend piny Kenya mar 2 mosenindo Daniel Moi bende nolalo ngimane odiochieng' manyoro e osiptal moro buore Nairobi kentiere kod higni 60. Nonyuole e higa mar 1964 nong'elo rengo odiochieng' manyoro. Nitiere nonro moro mabende otim gi apis Auditor General pachoka. Nonro mabende koro yango kaka moko kuom jotije e counties mopogore nitiere kod agulu achiel mano mar bengi. Yudo kaka namna jotije adek ichulo gi agulu achiel mano mar bengi. Mano nyiso nang'o? Ano kanyo komeni counties mopogore kaka county mano ma Elgeyo Marakwet nitiere Bomet kanyakla kod Baringo. Duto te abro bedo kakiloni e nonro mar gazet. Bende nitiere gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation nyakoramga juanga thor wach mabendo mi pek aneno kanyo ka bende gimiyo pek weche motenre kod tho mano mar June Chebet Moi mabende nolalo ngimane odiochieng' manyoro. Kopogore gi mano nyakoramga juang bende aneno ka gazet mano mar Daily Nation bende chiwo pek weche motenre kod ng'anyo mago mag lakteche. Ineno kanyo ka gindiko gi dholiech ni lessen tax burden bishops urge state. Odiochieng' manyoro riwruok mag kanise bende nolose kotenre kod ng'anyo mago mag lakteche ma bende osibedo ka dhi nyime. Duto te bende abro bedo kanyisi kanyakla kod tipo mano mar Francis Atuoli mano jagoro maduong' mar kotu. Bende abro bedo kanyisi ginero ma bende obiro bedo kotwakie e kindegi ma bende oikore mano ma wacho ni odok laro komno iro mar kotu nolando kanyo ni dwe mar 6 ibro bed ka itimo yiero. Kok manya koramga juang magi moko kuom weche ma bende abro bedo ka kiloni e nonro mar gazet. Bang'e
abro donjo ka bedo gi twak e chenro mar Opiny. Kiny ma kawuono adhi bedo gi jalnore ma bende osebedo katimo nonro mano ka duol mar Infotrack. Odiochieng' manyoro bende jo Infotrack nochiwo nonro kaka oganda ma pacho kaendi paro ahinya kotenore kod okenge mopogore opogore. Neneno kacha ka bende nagimiyo jatend piny Kenya grade mar C. Jalup jatend piny noyudo alama mano mar D. E kinde mamoko jok ma bende dwaro mar mondo mi ogai mar Azimio Raila Odinga odhi e riwruok mar AUC neneno kanyo kwan atamalo 81. E kinde mamoko adhi bedo gi Jovin Wanyingo jal mosebedo katimo nonro ka Infotrack. Kopogore gi mano nyakorom ge juwanga chenro mano mar mbaka oromo. Okiny ma kawuono adhi bedo kod rowere mana kaka pile rowere 6. Walosana kotenore kod dang'ni mano mar paro e kind rowere ma bende osebedo ka medore. Kik wiwa wil gi chenro mar ng'e jothumbewa ma bende biro ni kanyo chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Omiyo hakwayi ni kintiere gi ote moro amora kaluwore kod thor weche ma wantiere godo. Yoronwa ote kokalo lai magwa mag ote machiwo kare 600. Par ni mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Yudowa e mbui mano moro mar Facebook, X kanyakla kod Citizen Digital. Bende wantiere mbui mano mar YouTube yudowa gi nying mar Ramogi TV Kenya. Kopogore gi mano nyakorom ge juwang' tudri koda e mbui maga mago mag oganda. Fanpage mara e mbui mar Facebook kanyakla kod X, TikTok gi Instagram bende ntiere atiyo gi nying mar Sharon Ng'ao. Omiyo bed kodo nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo hoy thuond weche. If the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing. The work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical. Nyakorom gajuang dakika na 7 tok saa 10 mar okinyi kamoro mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ng'ao. We wachak gi weche mago motenore kod ng'anyo mag lakteche ma bende donjo odiochienge mar 29 odiochieng' makawuono. E kinde ma piny owacho koni giyie bede twak kod lakteche poni giwito oko ng'anyo margi. Kaunti ma Kisumu bende olando ni ok gibidhi nyime kod chulo lakteche ma ogomo. Lakteche to nyono piny ni ng'anyo mapek biro juma manyien madhi riwo kod ka ute thieth mag ji giwegi. Kaka Judith Omondi lero gikoni kek piny owacho chungi gi winjruok manok giyiere. I know what an intern does. I did it. We worked for 72 hours on call, and so I do not know this thing called intern students. I teach medical students. Medical students learn from year 1 to year 6. After year 6, they graduate. Upon graduations, they have a DR besides their name, so they are medical doctors. En laktar masani hike ng'eny, kata kamano en bende ne ochako kaka intern, kendo lero ni tije manegi tiyo, ne gin tije mag laktar kendo e seche 72 maonge ng'ama odeo ni gin interns, gino ma omiyo sara ma imiyogi ok owinjo bed midhiero ne piny owacho. Lakteche gi mane twak e bwo riwruok makelo kanyakla lakteche duto Kenya Medical Association, koni laktar chulo omenda mathoth moloyo jopuonjre duto e mbalariany, kendo kuom higni 6, ka hola mag piny owacho bende idwa ni gichul bang' tieko, gi osara ma siling 70,000, gikoni ok gibi yie kendo juma manyien, gichano yaro ng'anyo nyaka e ute thieth mag ji giwegi. Deals are signed and then rubbished as if they never existed. We need to debunk this myth that the government was forced to sign a document. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing, because no one is forcing the government to do anything. From Tuesday, services in the private sector
We will ask our doctors to withdraw until the demands that are affecting the health sector are addressed. Nyaka sani nitie ute thieth ma osechako omo lakteche kowuok e pinje maoko. Lakteche ma riwruogni koni ok giyie ni rieko gi ochopi rang'iny madwarore. Right now, the foreign doctors have been brought are being paid 540,000 with return air tickets for them and their families, with housing, free food, accommodation, and all that. Yet the only thing the doctors in KU are asking for was just to be paid half of that. Then you bring some foreigner with questionable credentials. Kawuono piny owacho yango e yor oboke ni giyie twak kod lakteche to mana ka gisechungo ng'anyo kendo dokie tich. Lakteche giwegi to othir ni mano ok nyal ringang'. The only person who can determine whether the court orders have been complied with is a judge in a court or in a court. And if the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. Ka riwruok mar jotich piny owacho bende oseyo duol marango osara mar jotije piny owacho magikoni makelo tungni e kind jotich. It cannot be by coincidence that all the trade unions within the republic are having issues with the government, are having issues with SRC, and what we see now is a trend by SRC to interfere with the right to collective bargaining. E kinde ma magi dhi nyime, kwan mar counties machungo osara mag lakteche mang'anyo bende medore. Kawuono kaunti ma Kisumu bende okoni ok gibi chulo lakteche mang'anyo kendo gidhi chako ndiko mamoko e yor kojolo mondo konyi e chwalo thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwaro Gajwang' jochiw thieth motisi ni clinical officers pod oramo ni pod gidhi bedo ka gidhi nyime kod ng'anyo mar dwaro ratichgi kowuok kuom sirkal. Giyango ni ng'anyo makamano gidhi godo nyime nikech tend counties otamore bedo kodgi e twak mar keto winjruok. Millicent Adhiambo miyo ler. Ng'anyo makamano makawuono nyono ndalo 11 okelo kanyakla jokanyo mag kuko mawuok e counties ma 10 kowuok e gwenge ma Imbo kod Nyanza mar Kenya. Kotelnegi kod jalup jagoro mar riwruok kuko pacho kae Austin Odiwuor gilero ni kopogore kod sirikal mamalo, sirikal mag counties pod otamore romo kodgi. Nyaka nochak mgomo twak wasebedo kwa yudo mana gi sirikal maduong', lakini sirikal mar county governments otamore twak kodwa, to wacho ni nyaka to wadhi mana mbele gi mgomo wa. Bende gimedo ni weche mag doho ne gisetiekore godo ma winjruok ne otamore bang' kane doho maduong' pacho ka golo chik mondo mi gilalre kindgi kod sirikal e higa 2021. Doho maduong' ma pacho kae higa mar 2021 nochiwo ruling ni onego beni wadoge ginene e winjruok gi sirikal mar counties kod sirikal maduong' mondo wabed gi winjruok miluongo ni CBA. To nedo nowacho ni gino nego beni kawo ndalo 90. Ndalo 90 nosekadho higni mokadho ka. To chik wacho ni kapo ni ndalo go osekadho to inyalo luongnu ng'at moro mathegou ma owuok mok en ng'ama wuok e union kendo ok en ng'ama wuok e sirikal mar county, ok owuok e sirikal maduong'. To ka ng'ani ogolo report ni winjruok otemo thegou motamore, to koro iwewa e lwet ng'anyo. Emomiyo wacho ni ng'anyo mano chakore tarik 1. Kata mana gavana Masiaya ong'eyo, emomiyo gavana wacho ni osupportwa kendo en emosewacho ni strike madhigo mbele ni wadhigo mbele. E seche magiyango ikruok margi maromo gi sirikal mondo giwinjre, gigolo siem ne jatelo mongirore migawo mar thieth Patrick Amoth mondo we mi apisas mag thieth kata clinical officers kech pachoka kaka osebedo ka utimo e twak mage. Ne jatelo mongirore e tend migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth ni wach mowacho ni wan kaka clinical officers ong'ewa mane Kenya ka en wach ma lisha ahinya ma kendo kodhi mbele gi wacho gino to gino nyalo kata mana mae tich nikech en ok ber ka jatelo mantiere kiwango mar Amoth riambo ne jopiny, to en ng'at monego beni chiwo paro ne ker ma pacho kae William Ruto. Koro wanyise ni en kokodwar konyo wa e ng'anyo mwadhigo mbele ni to beda kando one kaka watimo gigewa nikech gikone to wabro yudo gimwa dwaro. Ni kik uchandru ni udhi e public hospitals nikech doctors onge public hospitals, clinical officers onge public hospitals, to mage joma neno jotuo. To wach malit en ni gik matimore gi te gin gik ma sirikal emo kelo.
As a union, wan waikore kendo waikore mar romo mondo watiek wechegi. Wasetimo karwa, okang' mwanyalo chope wasetimo. To sirikal emo dagi timo gimonego beni gitimo. Kotelnegi Council of Governors. Magi timore seche ma doho ma Meru to ne oseng'ado ni ng'anyo mar clinical officers kod jolony mag lab e kaunti ma Tharaka Nithi ogo marufuku. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwar mgajwangu gai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro dwaro mondo piny owacho gi lakteche obed kod twak mar tieko midhiero makoro kwako sekta mar thieth e Thurka. Odinga mane wuoyo e telo mokwongo ewi wach ng'anyo makoro hawo dwe achiel ochiwo siem mager ne piny owacho ewi kawo ng'anyo mar jothieth mawethweth. Jatelo no ne okone piny owacho mar Kenya Kwanza mondo ne ni ochopo moko kuom dwaro mago mag jothiethgo, konyiso luoro ni weche nyalo bedo marach ka ok otieki weche mag ng'anyo e yo mowinjore. Ewi wach mar yiero mag kor gwenge, Raila wacho ni ODM osepodho wach ewi yiero mag chama madhi chakore chieng' tarik 27 mar dweni. The strike has disrupted healthcare in the country's 57 public hospitals. We are of the view that the situation is moving from bad to worse, and soon we will have a full-blown crisis in which all health workers will down their tools. Already, clinical officers have joined. I therefore have a personal appeal to both the government and the doctors. After very wide consultations, I am convinced that the doctors and all other health workers currently on strike will be able to craft a return-to-work formula and resume duty if the government were to meet their demands halfway while negotiations continue. Nyakwar mgajwang riwruok mar Bishobe Jokopere hochao sirikal gima giwacho ni sirikal temo ketho winjruok mosebedo e kind sirikal kod kanisa ahinya e weche mag tayo ute thieth kod skunde. Kana giloso kod jofwambo, riwruok margi mano mong'ere kaka KCCB okwayo sirikal mondo chul gope ma en godo ne ute thieth ma itayo gi kanise kata mission hospitals e bwo okumba mano mar thieth machon mar NHIF kapok SHIF ochako tich ayanga. Jodologo mag Kopere bendo kwedo mabor wach mar temo mayo gi ting' mano mar tayo skundegi ka ting'no oket chutho ne migawo mar somo e bwo paro mar chik mar Education Amendment Bill 2024. Simfra Sokinda miyo lerno. Tend kanisa Jokopere nyiso ni gimor kod kaka winjruok e kind tend kanise kod sirikal chalo gi kindeni ahinya kotenore kod chenro mag thieth kod weche somo e kind weche mamoko. We are concerned about the deliberate intent to reduce and undermine the role of the Catholic Church and indeed all faiths as safeguards of morality in society. Kagiloso kod jofwambo, jodologo ywak ni ute thieth mathoth ma itayo gi kanise kata mission e pachoka sani ochungo chenro magi kalore kod gowi makore lach ma sirikal ni godo e bwo okuma mar thieth machon mar NHIF. The effect is that most of our hospitals are crippled and not able to operate optimally and therefore offer services to the needy. In fact, many are now unable to procure medicines and pay salaries. Giko sirikal mondo chul gope go masani gikoni hawa bilion 2 kapok chenro manyien mar SHIF ochako tich ayanga. Our inquiries on whether our debts will be honored have been met with mere promises and no legal guarantee. This is not only unfair but totally unjust. Jodologo bende kwedo moko kuom gigo mantiere paro mar chik mar somo mano Education Amendment Bill 2024 kod University Bill 2024 ewita skunde kod kuonde tiegruok mamalo. The proposed Universities Bill Amendment 2024 grants the Cabinet Minister unilateral power of dissolution and merger, conversion or amalgamation of private universities without reference to the owners. The proposed new bill now further threatens this crucial role of the churches in our education system. We therefore decry and reject
the systematic scheme to undermine and weaken our management role as the founders of the Catholic-sponsored schools. Kalure kod paro mar chik mar Universities Amendment Bill 2024 kare mar 38, jatend migao nyalo tok nywako paro kod commission gi jokanyo mamoko chiwo paro ne jatend piny ewi riwo mbalariany ariyo kata moyo ariyo kamoro achiel, riwo kanyachiel mbalariany mag ji giwegi kata moyo ariyo kata loro mbalariany chutho. Bende gidwaro ni sirikal ochiw thuolo ne jomisen mabiro e pacho ka konyo jopiny kik juogi omenda mar donjo e Kenya. In the work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical and shows lack of gratitude to people dedicating their lives to the good of society. We request that their work permit be zero rated. Atamor 31 mar skunde pachoka nochaki kende tayo kod kanisa ma jokopere. Tend kanisa ni ywak ni ponono sirikal onjawo winjruok e kinde kod tend kanisa ni gima jo Kenya mathoth dhi bedo kamarach. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kopogore gi manya korum gajwang, bod mochung' ne nono rang'iny mar yedhe gi kwiri e pachoka. Ogoyo marufuku chenro mar uso yath mar Benylin, ma en yadh ahonda mar nyithindo moyangi ni ok ber kod ngima dhano. E ote mochwal gi bodno, oyangore ni yadhno mar mililita 100 ma iloso gi kambi mar Johnson & Johnson mar Afrika, mano ma milambo, keto ngima nyithindo kamarach ni mar nitiere moko kuom nyinyo mani kuome ma okadho kiewo. Yadhno mogo marufuku en ma obiro e bwo namba mano mar dawa 329-320. Bodno bende yango ni gisechako nonro matut ne yadhno. Jopiny madibed ni osetiyo kode to neno ranyisi mok ni kare. Onyisi ni ochiw report ka weg dukni ma uso yedhe bende onyisi ni kik dhi nyime kod use. Kopogore gi manya korum gajwang, atiri nyaki kaunti ma Homa Bay kama ji mok tin ne 66 oula osedare miechgi e gwenge 4 mayudore Central Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay nyaka nyok koth chak chwe. Udi maromo 4 bende koth mapek manyocha otieno manyocha ne oketho. Ruoth ma Central Karachuonyo location Haman Onyango oyango ni familia ma kwan gi ok tin 300 osedo midhiero kaluwore gi oulano ma omonjo gwenge mag Kamuga, Kosano, Nyaola kod Kolonde. Ruoth Haman Onyango onyiso tend kaunti mondo miyo kony jopiny makonyo aruya e kinde ni mapek medo donjo negi. Jopiny bende kwa mondo omed dhi nyime koda kuonde mantiere malo. Ang'wen mane pio onjao kabisa Kamuga, Kosano, Nyaola ne pio onjao kabisa to gi pat mar Kolonde bende pino onjao kabisa ma oketho gik moko. Ute 4 mane pio go piny, wan gi ji 66 mane oringo dhi Simbi dispensary nyaka sani. Households ma pio oketho gin 333 to pod waneno ka bende kodhno pod omore. Puothe chiegni eka 50 moketho kabisa mane gine ne oseti mane doyo mar ariyo. Eka 50 noketho kabisa to gi ute 4 mogaga piny flat. Kato bende school kaka Simbi primary gi secondary odonje kabisa ma kata chope go ketho kabisa. Osemiyo sirikal report kato bende wakwayo jogewa majasirwa ni ka giyie to gisirwa. Wakwayo county government mondo osirwa wan gi pek. Nyakorum gajwang jatend migao mar pur Mithika Linturi kod jatend tije maduong' mar dero mar sirikal NCPB Joseph Kimote oloko lwetgi e mibadhi mar mbolea mabandia kendo wacho ni ponono ni nitiere mbolea mabandia kembe manomiyo orak mar loso mbolea emonego bedni kaw ting' ma ok gina ka gilose nyim kamiti mar od bura mar Senate mochung' ne pur. Linturi odhi nyime kod tuo dhoge ni onge mbolea mabandia e bwo chenro mar miyo jopur mbolea e nengo mogonyore. Kata kamano oyie ni nitiere ogundni 3,000 mane mbolea magigi ok ochopo rang'iny madwarore ka bende liko ni jogo manorem yudo orak mar kelo mbolea kod kweth makoda sirikal emanyayo miriambo ewi wach mbolea mabandia. If there were issues with the standard, as the CS have said in some batch which had issues, it is a prerogative of the manufacturer to be able to account for those standards and ensure that he adheres to the standards of the country. So what I can say in a nutshell, our quality assurance processes do not include testing of products because we don't have that capability. We rely on government institutions to ensure that the quality of the products we supply
is of good measure. But please, Chairman, just like the MD has said, when KEBS certifies a manufacturer and the standards are agreed and the manufacturer decides to give what he did not submit for analysis of a sampling for certification by the standards body, it cannot be really the problem of NSPB. It can't be our problem. It is the problem of the manufacturer, and the manufacturer must be dealt with according to the law. Also, I'm not oblivious of the fact that even those that people lost in the tender process, because this is a multi-billion business, probably you can find somebody going into a corner, print his back, and do whatever he wants to do, and make noise about it. Jauhala Nation Otieno Angudha ochwale doho kod ketho mar tudruok kod ji mamoko e koto jal moro omenda maromo siling $37,000 kaachiel kod yudo omenda e yor wuondruok. E higa mokalo Nation bende nochwale doho ma Kibra kod ketho mar tiyo kod ang'enge mano mar mayo miyo moro ma japiny Italy $13.5 ketho mano kwedo mowe gi Rambuna. George Bati miyo mathoth. Edo ma Milimani Nairobi, Nation Angudha kod kinde mage ochung' e bao mar duoko penjo ewi ketho modonjnego mar koto jal moro moyangne Surinda Singh $30,000 e ohala moro mar mula. Oboke mar burano yango ni Nation Angudha ma bende ong'ere kod nying mar Oledhi ni Kuja ne owuonda bonyono ni omenda go ne dhi tigo kod ndege, chulo kumba kod osuru mag mula ma pek mare romo kilo 300 manunjo bed ni tero nyaka Dubai. Kaluwore kod jal buche Edo ma Milimani, achino ne otiyo kod Oledhi makamano kata obedo ni nong'eyo ni mano ne en miriambo. Ketho ma doho nowacho ni ne otimo e kar dak mar Runda Glory Valley e kind tarik 13 dwe mar 7 2023 kod tarik 18 dwe mar 10 higa nogo 2023. 13th day of July 2023 and 18th October 2023 at Runda Glory Valley Estate within Nairobi County, jointly with others not before the court, we conspired to commit a felony, namely stealing USD 250,000, an equivalent to Kenya shillings 37,500,000 Kenya shillings from Surinda Singh Kanda by falsely pretending that the money was meant to hire a private jet, payment of insurance and taxes for 300 kgs of gold, which was to be transported from Kenya to Dubai. E kinde burano kinde mag Angudha ne okwayo doho mondo we kod Rambun, kendo ni mwandu ne ma omaki koting'o nyamburko mare bende owe thuolo. Ma oke thuolo mokwongo ma Nation obedo wendo sirikal ka higa mokalo ne ochwale doho ma Kibera bang' wachore ne otiyo kod ang'enge e mayo miyo moro ma japiny Italia $13.5 tiyo kod obok mothedhi kod mulo miyono e yo ma ok nyis luor, ketho manokwedo kendo ne owe gi Rambun mar $100,000. Kaluwore kod ketho modonjnego sani kendo bang' kinde mage kwayo mondo oweye gi Rambun, doho ma Milimani ong'ado ni gibiro chiwo ng'eto ka owinjo weye thuolo gi Rambun kata oyo odiechieng' ma kiny tich abich tarik 12 dwe mar 4 2024. George Bati, Ramogi TV. Nyakwarom gajwang' atamalo 58 mar oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ok ta e yo makare kendo chomok marach to ka giseyo jatend Kenya Kwanza mano kuom medo choko mar osuru kendo rido nengo ngima ne oganda ka jo Kenya maromo kwana tamalo 19 wacho ni piny Kenya itayo e yo makare ma oyangi gi kambi matimo nonro mar Infotrack ma bende oyango ni atamalo 81 mar jo Kenya riwo lwedo dwaro mar jatend Azimio la Umoja Raila Odinga mar bedo jakom duol mar riwruoga pinje Afrika AUC. Lidio Keyo nigi ler mathoth. En nonro ma otim gi kambi timo nonro mar Infotrack, nonro ma notim e kind tarik 8 gi tarik 10 dwe mar 3 higani. Nonro no yango ni thoth jo Kenya wacho ni piny Kenya ochomo kamarach gi atamalo 58 ka atamalo 19 wacho ni piny Kenya ochomo kama ber, atamalo 19 lero ni gikia kama Kenya ochomo ka atamalo 1 ne odagi chiwo duoko. Atamalo 64 mar jogo ma oyango ni piny Kenya ni kamarach oywago pek mar ngima. Atamalo 38 ywago onge mar tije, atamalo 27 ywago telo marach, atamalo 22 ywago dhier mokwako thoth gwenge ma pacho ka, atamalo 12 wacho ni moko kuma piny chal gi rach, atamalo 12 ywago siasa mapogo oganda kaka gino makelo midhiero ne oganda jo Kenya.
Gigo mamoko magiwacho ni kelo midhiero e pacho ka gin osuru mamalo, rochruok mar arita e kind mamoko. E jogo mawacho ni piny Kenya dhi maber, 31% opoyo kwe manie piny Kenya, 23% opoyo tich makare ma itimo kod jotelo manie piny owacho, 22% wacho ni nengo ngima sani ombekore ka ipimo gi kinde mokalo, 21% opoyo tend kor gwenge, 16% wacho ni apeyni ma pacho ka ne kare, 13% wacho ni ng'atgi manie telo miyo gin kare e kind weche mamoko. If you check through, it's only Rift Valley that did not have a majority of those that are either complaining, quote unquote, that the country is heading in the wrong direction, because only 45% of that. No, bende ne odwaro pach jo Kenya wi kaka jotelo ma pacho ko osebedo katiyo. Jatend piny Kenya oyudo 53% ma NC. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyudo D gi 48%. Jod bura oyudo 53% ma NC. Senators ema tiyo maberie moloyo pacho ka gi 69% ma NB. Judiciary ni kod 67%. Kweth ma kwedo piny owacho ni kod 62% ma NB. Ka jotend migepe oyudo 62%. Overall ratings for the entire government stands at a C, which is much better with what they scored last, which was an overall D constant. Bende oyangore ni atamalo mar oganda jo Kenya maromo 81 siro chung ma jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga e laro kom mar duol mar riwruok mar pinje Africa AUC. Atamala paga uchiel ok sir wach makamano ka atamala dek ok ya gimoro amora e wi wach makamano. Kaluwore gi wach mar gombo bedo jakom mar Africa, migosi Raila Odinga yudo ung kod jo Kenya maromo 81%. To yudo ung ni mang'eny kowuok e gwenge ma Nairobi, Hoho mar Okak kod Nyanza. Kambi mar timo nonro mar Infotrack lero ni nonro ma kamanya korom gajwango kosir gi duon bura mora mar siasa kata riwruok mora mar siasa. Kata kamano gitimo chenro makamagi mana one giluwo chike ma pacho ka mago miyo oganda jo Kenya ratiro mar bedo kod ng'eyo e wi weche mamulo gi e pacho kae. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Anyuola mar Evans Okoth koro dwaro ratiche bang' apisas mochung'ne rito le bunge mano mar KWS nyochiele gi magina monege e got Manaya maidore sub-county mar Reda e county ma Siaya. Kanolose dala gi mosenindo e gweng' Magembe e sub-county ma Bondo. Wuon mare Vitalis Agano oyango ni Evans nyoromo gi thone kanyorik odhi Uyoma rado gi kastambe moro. Bang'e ofwenyore ni apisa mar KWS ema nochiele gi magina. Jaoda Evans manyinge Evelina Uma wacho ni tho mar jaode owegi kod buok kendo gionge kod nyalo moramora. Gikwayo tende KWS mondo okonygi chenro mag ik ka nonro pod dhi nyime. Jatend obila ma Siaya Athletic Mayo to lero ni jagono nochiel gi magina e yor both. Nikech nyithinda gi potindo koro kaka giboyudo somo onge. Ang'eyo ni tije mar wedding ni nyocha ohero kendo ng'eny customers ne maoko nyocha Uyoma ma kata nitie ndalo ma onyalo kayo masinde mar wedding to dhi dag Uyoma manya koti tije ne ma Uyoma go motiek kore kendo duogo e dala Imbo ka. Koro kwa ng'eyo gima nyotimore nikech kaka ng'ama duong' kanyo pinyoru wan bende nyo wawuok mwadhi tije wanyo watina. Enbe kaka ng'ama duong' kata kanyo en gi tije moro Uyoma kuro nyalo dhi manyo ko chuno nyaka nyis wuon gi. Koro bang'e to awinjo mana gimoro sekasa 10 kanyo ne Evans jo wildlife onego Uyoma. Koro kaka nyo chopo kanyo momiyo nyinege kata nyo en ng'ama nyo kalo kanyo riambo jodwar go okwang'eyo kwanyalo wacho. En adiera ni tije mar welding ne gima osebedo kokonyo go nyithindegi to konyo go chiege. Koro anda kwa manani kata nyoro materials mag tich man nyalo no dhi tich kata kako chopo Uyoma nyakia. Koro ka winjo neno Uyoma taparo no mito dhi weche ne mag tich makata kuwa kai workshop mare ni kai unyalo dhi mondo une adiera ni en kama nchotie. Koro sirikali oyie konywa kuom mashira moidwani eri. Nyakoram gajuang ko ke county ma Siaya tir nyake county ma Migori kama jodak e boma ma Migori. Dwaro mondo piny owacho ma county no oketo kenge makare mar keto ler e boma no.
ma ikaluwore kod taka mosebed ka iwito kendo ok gol gino ma jodak wacho ni rocho ngima kod ohandegi. George Juma nigi mathoth. Rito lebo ma Migori pok obedo mayot kuom kinde mathoth ka johala kod jodak ywak ni piny owacho serem keto kenge makare mar choko kaachiel kod puko yugi. County government is trying, but jok moket ni mondo mi otim tijno kata jok motelo ok tim gimi luongo ni follow up. Ni to ng'at maketo ni mondo mi oyweche ni otero gigi kanye to bo ywecho inyalo yudo ka romo kata gimoro kar saa 3 pok oywe taon. Koro saa 3 no ji teno osewuok mobiro taon, ng'ato oserwakore maler di office. Kok iyudo ka jaywecho ywecho kiro yugi kuomi kiwuoyo kode en rog weche mag yugi chendo erito kata e manage Kenya mangima. Kaka wan bende wan gi challenge kaka sirikal. Nyaka sani apaya mogo lam moidore ondao machoko wuok e chiro ma Migori ema sano lokore kar choko yugi. Kar choko yugi ni yudore man ondao maromo mita 10 kende ka wuok e magawa moro madundo mabendo oganda chope e yudo gago pile ka pile. Magi jo biashara matindo tindo ka uso nitie ka and offices nitiere ka. To ka olokore dam site machalo kaka koro lam kuonde ma jotelo kale go emi yudo ka oywe maler, lakini kidok kama kizungu luongo ni back street tiyudo kolilo. Dam site onge kacha, en mana makosa mar jopiny matimore ni iketo gik moko kanyo. Mane momi ineno kane sirikal oamua moketo skipping kits go mondo ji okete yugi for the time being. Taka ma opuki kaini oksas mana umo ganda kende kotik maraj to bende kelo luoro ne jodak moane kode gi gam tuoche go ma ikelo kod lil. Seche molokore dam site to nitiere responsibility mar county government mano kelo girgene ka. To seche montiere ni tuoche ng'eny sani kini hotel kata tade mine kachi tedo kata mo giyudo risiti mare. Ne wayango ni pige ma ochido mowuok kuonde timo halbu ma Migori bende molo nyaka orono ma Migori bende pige itiyogo kod oganda mathoth. Mae bende koro kelo luondek jogo eko matiyo kod pigni gam tuoche. Jakom munisipal ma Migori Robert Mandela wacho negi keto kenge makare maneno ni yugi ochoki makare. Negi chenro makare mar neno ni yugi go kata taka go ok obedo kanyo mondo kanyo obed kuma ler nikech ochiegni gi chiro kaeto chiemo bende uso. Of controlling waste is a huge budget. So it is there with the environment. Jodak ma Migori wacho ni piny owacho nego keto kenge makare mar choko taka kendo jogo mok tiji gi yono maler e boma ma Migori kaachiel kod kaunti ma Migori mangima koro nego kawnegi okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoro mgajwanga neno kanyo dakika en 38 tok saa 12 mar okinyi gi kanyo ben makelo we giko mar weche manyien okinyi makawuono. Ano kamoko kuomu bende luo chenro makama achiel kachiel mbui marwa mano mar Facebook. Nyakoro mgajwang nyalo luo chenro makachiel kachiel mano kiyudo wa Ramogi TV. Ano Denis Sabila iwacho ni ichio eyo makara ala notieno pondo wacho neno achiel kachiel kintiere gulo kona mbaya uganya ligega wacho ni lakteche kikidoge tich nyaka chulge. Paro machielo mano mar Carlton Abdul iwacho ni sedonje chenro mar upeny kintiere Orianga Kindube. Emmanuel imbe wacho ni ukundani intiere Ringiti Highland mano chula mano mar Ringiti. Wycliffe Ogutu email no otemari wacho ni intiere kodo nyaka giko ka intiere e chiro mano mage Komba. Nyakoro ngejwang medur mana oro ote chenro pode ielach adhiko yo matin bange aduo kod nondro mano mar gazette kik dhi mabor. Skiza chapa ushinde Beatrice Square you Otuya. Elfu 50 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipia watoto fee. Exactly. Waende shuleni na wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule wakunyweko chai, leko mkate,
wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mami. Nimeshukuru sana. Nilichagua kusikiza tune star 487 star 3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Sikiza chapa, ushinde, ushinde. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgaje nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Yalma kayudo tayudo ng'wal. Yesu jamwandu.
motegno kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Tinyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Okwan mana joma ohero goyo thum. Wan e wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Kodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riwri kod jota chenro, Lindra Mogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu ka Ngesu, saa 4 otieno. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dheye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Jene koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka Ngeso saa 1:45 otieno. Manera Mugi TV. Ne korom gajuang machigni nonro mar gazet na sekiluni kanyo weche manyieni sebedo gi ng'eyo ne nang'o matimore e kor gweng' mabende intiere. Katika mane nonro mar gazet bende naneno kamoko kuom weche mabende nakele weche manyieni bende manika. Okiny makawuono gazet mano ma The Standard kanyakla kod Daily Nation thoro wach mabende gimiyo pek en kaluwore kod ng'anyo mago mag lakteche mabende odiochieng' makawuono donjo odiochienge mano mar 29. Antiere ka gazet mar The Standard bang'e abiro bedo kami gazet mano mar Daily Nation. Standard mano wanyalo yudo thor wach mabende omi pek mani gazet mar The Standard. Thor wach opogore nyakoro mgejuang gazet mar The Standard. Ntiere kanyo nonro mana kwa nyalo mana chake mana gazet mar The Standard irinena kanyo
ng'anyo mar lakteche Nyakwar Mgajwang' ineno kanyo despair as doctors harden strike stand. Odiochieng' manyoro jatend jotije mano mar piny owacho mano mong'ere kaka Felix Koskei nochiwo seche 24 ne lakteche mapachoka mar mondo mi ochung ng'anyo mar mondo mi gibed kod twak e okang' machielo. Katika mano lakteche wacho ni piny owacho nego bed ni chopo girimiti margi eka gibiro bedo ka gichungo ng'anyo nikech piny owacho ne dwaro mar mondo mi lakteche ochung ng'anyo eka gibede mesa mar mondo mi ywak margi chiw. Ineno kanyo tipo mano mar Felix Koskei jatend jotije piny owacho ka bende nowacho ni committee karamna gibiro bedo ka giloso put manego bed ni gitwakie kod riwruoge mag lakteche kind thuolo mar seche 24. Kata kamano mana nogore e Luanda. E okang' mokwongo bende nwaneno kanyo ugai mar Azimio mano Raila Odinga bende nowuok oko ka bende koro oseyo e okang' mager mano ng'anyo mar lakteche ma bende osebedo kadhi nyime. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' dongruok machielo ma bende chak neno mano kotende kod ng'anyo mano mar lakteche en ni duol mano mar Kenya Medical Association bende giseno chiwo siem ne piny owacho ponono ni ng'anyo makamagi ok bi chungi Nyakwar Mgajwang'. Gin bende gibiro bedo ka giriwore gi lakteche e ng'anyo mopogore opogore. Mago lakteche mosebedo ka thiethe ute thieth mago mag ji giwegi. Giwacho ni ponono ni piny owacho ok bi chulo kata mana ok bi winjo ywak mosebed ka itero gi riwruok mar lakteche mopogore opogore mano moriwo mar KMPDU, KUKO, kanyakla kod mano mar Kamlo. Gibiro bedo ka gin bende gidhi e ng'anyo. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' wach makamano ka onido thuolo wani some e ite mano mar 6 mano mar gazet mano mar The Standard. Ngidike kanyo ni private doctors to join strike in 7 days as church speak out. Inyalo paro bende odiochieng' manyoro Nyakwar Mgajwang' riwruok mar kanise bende nowuok oko ka bende koro giseyo ng'anyo ma bende osebedo kadhi nyime. Mana kwanyalo mana ng'iyo tipo mana achiel kuom tipo mago subtende odiochieng' manyoro ma tipo ma bende jofwambo mano ma The Standard nokawo mano od thieth mano mar Kenyatta National Hospital. Mano od thieth maduong' ma pachoka ineno kata kaka chal mar wach nitiere onge jotuo onge subtende Nyakwar Mgajwang' kaluwore gi onge mago mag lakteche e subtende mopogore opogore. Ng'anyo makama koro donjo odiochienge mano mar 29 odiochieng' makawuono. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' wach machielo ma bende aneno ka The Standard omiyo pek en kaluwore kod tho mano mar June Moi. Nyakwar Mgajwang' June Moi na en nyathi mana en jatend piny Kenya mar 2 mano Moi mana rap Moi ma bende ne oseng'ielo orengo. Katika mano odiochieng' manyoro anyuola osiepe bende nowuok oko mano mar chwalo ote margi mag lit gi kuyo gi anyuola mano mar Moi kaluwore kod tho mano mar nyargi June Moi ma bende notho e osiptal moro buro Nairobi ka. Nonyuole e higa mar 1964 ka koro notho e higa ni Nyakwar Mgajwang' otho kentiere kod higni 60. Wach makamano bende neno komi pek mano e ite mano mar 2. Koni somo ite mar 2 gazet mar The Standard nitiere tipo mopogore opogore ma bende negi goyo mane kind thuolo machon gi owetege kanyo Nyakwar Mgajwang' mar mondo mi ing'ene na sigana ni June Moi ni to ne en ng'a. Kopogore gi mano bende wach machielo ma bende omi pek e nyim gazet mano mar The Standard bende en kaluwore kod report makende manitiere ite mano mar 10. Report makende ma bende notim kod Peace Auditor General mano Nancy Gathungu ma bende neno tipone kanyo. Report makama mana kaka inene kaka ondike gi dholiech ondike kanyo ni puzzle of county workers with same bank account. Auditor General Nyakwar Mgajwang' koro yango ni nitiere moko kuom counties mapachoka ma jotije gi yudo ka jatich achiel ichulo kata mana iwacho ni jotije 3 nitiere kod agula achiel. Kuom ranyisi kaka an Sharon Ong'ao samoro nitiere jotije 3 mantiere Royal Media ka to koro aguluna mar bengi achiel man godo ni ichulo wa ji 3 ma koro no yangi gi Peace Auditor General e kinde ma bende ne gitimo nonro margi ka moko kuom counties ma bende gisiango ni jotije
riwo agulu mar bank kata mana bengi, oriwo kaunti mano ma Elgeyo Marakwet, nitiere Bomet, kanyakla kod Baringo e kind mamoko. Sigana ma kamano Nyakorom Gajwang' naneno komiye pek e ite mano mar 10. Idhi som kanyo mar mondo mi ing'e ni nang'o miyo ni koro nonro ma koro yango ni kaunti kata mana jotije mag kaunti osebedo ka riwo bengi achiel. Iyudo ka jotije 3 ichule agulu achiel. Ang'o mosebedo ka timore? Dibed ni weche motenore kod mibadhi koso oyo mano noyang kanyo kod apis Auditor General mano ka nido thuolo wanisome mana mapiyo piyo. Wach machielo ma bende aneno komi pek Nyakorom Gajwang' mana mapiyo piyo ka nido thuolo bende aneno kanyo gazet maiye. Sani ang'eni nyithindo loro, nyithi sikul ohero gazede motenore kod weche mago mag dusruok. Nitiere kanyo The Pulse mano gazet maiye ma bende yudo chieng' tich abich mane gazet mano ma The Standard. Pulse ano weche motenore kod dusruok mopogore opogore ma bende giketo kanyo kanyakla kod weche mago motenore kod thumbe, sinema mopogore opogore Nyakorom Gajwang' kanyakla kod fashion mago kit twech. Bende wanido thuolo mano mar mondo mi inyiew gazet makama mar mondo mi ine. Wach machielo ma bende nomi pek mano ka jalo ng'iyo malo e ite mokwongo Nyakorom Gajwang' odiochieng' manyoro bende kamiti mano mar od bura maduong' nodayo dho Ezra Chiloba mane jata tije maduong' mano ka duol mochung' ne weche mag yiero IEBC. Ahinya kaluwore kod mwandu ma bende entiere godo odiochieng' manyoro kaluwore kod wach momi pek e ite mar 4 mano mar gazet mar The Standard. Giwacho kanyo ni Ezra Chiloba odiochieng' manyoro koro noyango ni mwandu ma bende entiere godo house siling milion 800. Kata kamano na ka ni dayo dhoge gi National Assembly Defense and International Relations Committee mano committee mar od bura mochung' ne weche mag lweny nowacho kanyo ni magi gin mwandu ma bende ne ochoko kata mana king'iyo kata mana kwan tich kaka osebedo kotiyo e kama na mwandu ma kamago wuok. Kata mana jod bura na dayo dhoge ka bende na gin gi seyo ni Ezra Chiloba nitiere kod higni 46. Ere kaka onyalo bedo gi mwandu mathoth kamano gi higa ma bende ne nitiere godo. Kata kamano wang'eyo ni Ezra Chiloba osebedo ka tiyo e migepe mopogore opogore. Osetiyo ka duol mar IEBC, osetiyo ka duol mochung' ne weche mag tudruok. Nyaka sani Nyakorom Gajwang' no yiere mano mar mondo mi odhi e pinyno mano mar Amerika. Obiro bedo kaka consul mano mar piny Kenya ne piny mano mar Amerika. Kata mana iwacho ni gwenge mag Los Angeles mantiere piny Amerika no yiere gi jatend piny Kenya kaka consular general. Koro odiochieng' manyoro ni dadhoge motelo ne puodhe mar mondo mi odhi e tich makamano. Kopogore gi Ezra Chiloba, jal machielo ma bende aneno kod adhoge en jal mong'ere kaka Charles Githinji Keiru ma bende noyier kaka jambetre mano mar piny DRC ne pacho kaindi. Kata kamano e kinde ma bende ni dayo dhoge jod bura noyango ni Charles Githinji ni nen mana jal manotieko skul gi klas 12 mano form 4. Kata kamano e kinde ma bende koro ni dayo dhoge tipenje ni tij mbetre ni kokisome tibiro bedo ka itayo DRC kata mana lo piny Kenya nade kaka jambetre margi. Wacho ni jod bura miye thuolo nikech obiro bedo kosomo mar mondo mi ong'e kit tijno e yo makare. Githinji bende oyangre ni en ja ohala, entiere gi kar logo mauta moro e pacho ka Nyakorom Gajwang'. Jod bura nodadhoge ka bende en bende iseye motelo nowacho ni en gi mwandu maromo siling milion 9. Kani dayo dhoge odiochieng' manyoro noyango ni en gi mwandu maromo siling milion 19. Koro en mana pogruok mar paro gwenyro kanyo ema bende jod bura na dwaro ng'eyo matut. Kata kamano pod warito ka pod nono ni jod bura biro bedo ka puodhogi kata oyo nikech jombetre mamoko ma bende noyier bende nosedad dhogegi. Koro en report makare ma bende warito kuom jod bura. Wach machielo ma bende nomi pek e ite mar 7 Nyakorom Gajwang' ano ka jogo ma bende osebedo ka puro niang' e gwenge mago mag Imbo mar piny Kenya bende ywak matamre gi nono ne piny owacho ma pacho ka ahinya nyaka luwore kod dwaro mano mar timo chudo e yor e-TIMS kata Electronic Tax Invoicing Management System. Giwacho ni chenro makamano kosebedo ka dhi makare kodgi kendo gidwaro mar mondo mi piny owacho othich oko chudo kokadho
e itim. Sang'eni weche mopogore opogore Nyakwarom Gajwang' omi pek moriwo tuke mago mag KSSA mabende koro donjo e semis magi Nyakwarom Gajwang'. Samoro kisebedo kiluwo tuke makamago inyalo yudo thuolo mano mar nyiewo gazedni mar mondo ming'e ni skunde mage mabende biro bedo kadhi nyime e semis. Nyakwarom Gajwang' wach machielo mabende naneno komi pek mano wanisome e ite mano mar 30 e gazet mano mar The Standard. Wach machielo mabende The Standard nomiyo pek e nyim gazet margi en wach mantiere e ite mano mar 9. E ite mar 9 Nyakwarom Gajwang' nitiere jomoko mabende nodhi e doho. Nitiere jal mong'ere kaka Kathambi Rusiani kanyakla kon Gong Zhuazu magi gin kembe mopogore opogore. Wacho kanyo ne Kenyans who got negative HIV test results might be living with the virus. En wach moro Nyakwarom Gajwang' ma wanisome ite mano mar 9 ka bende oseyangore ni nitiere moko kuom oganda ma pachoka ma bende nopim kute mag ayaki to kata kamano noyudgi negative, noyudgi ka gionge gi kute mag ayaki. Koro yangore ni wach makamano ok nyal bedo adiera. Mano kaluwore kod test kits mabende migawo mochung' weche mag thieth nochiwo, mabende kembe mabende koro nosechodo ywakgi e doho wacho ni nyalo bedo kadhi ataro kaluwore ni nitiere samoro chochni mabende nobede. Koro wacho ni what the health ministry wants to procure. Wacho ni nitiere test kits mabende nagioro e pacho ka Nyakwarom Gajwang' mabende nodhi osiptende mopogore opogore, samoro kanopimi kute mag ayaki to yud ka in negative, samoro ne in positive. Luwore ni test kits makamago ne ok gina makare. Kopogore gi mano Nyakwarom Gajwang' wach machielo mabende nomi pek e ite mar 16 mano kotenre kod weche mag ohala. Ibiro somo gimomiyo ni iwacho ni UK tax relief for flower farmers. Nitiere osuru mabende piny United Kingdom nogolo ahinya ne jogo eko mabende osebedo ka uso maua. Dibed ni mano nyalo kelo kata nyalo chiero sekta mar maua ahinya ne jogo eko mabende osebedo e ohala no. Wach makamano nitiere ite mano mar 6. Kopogore gi mano Nyakwarom Gajwang' mana mapiyo piyo nikech aneno ka saa achiel oseromo kapok adonjo gi twak mara mokwongo e chenro mano mar piny. Ambula na gazet machielo mano mar Daily Nation. Daily Nation mano kwa nyalo ng'iyo gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation bende okinyi makawuono mana kaka gazet mano mar The Standard. Thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore koda ng'anyo mago mag lakteche mabende odiochieng' makawuono na nyisi donjo odiochienge mano mar 29 chakre ne ng'anyo makamano chakre chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 3 mano mar higani. Daily Nation ineno kanyo ka koro tipo mabende gichiwo gin mago mag jotende kanise mopogore opogore mabende koro nowuok oko ayanga mano riwruok mar Kenya Conference of Catholic Bishops mago jotende kanise mago mag kopere. Gin bende koro ne giwuok oko ka bende giseo piny owacho kaluwore kod ng'anyo mago mag lakteche. Ineno kanyo ka gikwayo piny owacho ni to lessen tax burden mar mondo mi giduok piny osuru mabende oganda mapachoka osebedo kakadhe. Ineno kanyo bende kopogore gi mano Nyakwarom Gajwang' wach machielo mabende gimiyo pek nikech wach makamano asenyisi en wach mabende waluwo ni machiegni kendo yudo thuolo wanisome ite mar 4 kanyakla kod ite mano mar 5. Wach machielo mabende dhi bedo kadonjo godo e twak mara mokwongo en kaluwore kod nonro mano mar kambi matimo nonro mar Infotrack. Odiochieng' manyoro ne gigolo nonro Nyakwarom Gajwang' inene Bath TV ni kanyo. Iwacho ni kwan atamalo 58 mag oganda mapachoka wacho ni piny Kenya dhi kamarach. Kopogore gi mano kwan atamalo 58 Nyakwarom Gajwang' wacho ni high cost of living nengo mapek mar ngima bende osebedo ka kelo negi achiedh nade makoni kod kocha. Katika mano oganda mabende Infotrack nok dayo dhogi kaluwore kod dwaro mano mar ogai mar Azimio Raila Odinga mano mar dhi e piny kata mano mar bedo jakom mano mar AUC. Ineno ka kwan atamalo 81 mag oganda mapachoka siro dwaro mano mar ogai mar Azimio mano mar bedo jakom mano mar AUC. Wach machielo mabende ne gimiyo pek e nyime gazet mano mar Daily Nation. Ineno kanyo ite mar 8. Iwacho ni jatend riwruok mano mar jotije kotu wacho ni Atwoli opposes bill seeking to set term limit for union chiefs. Katika mano ka ginero mabende Kenya Nyakwarom Gajwang'
Jakom kata mana jatend riwruok mano mar Kotu, Francis Atwoli, osebedo e komno kuom thuolo mar higni 23 Nyakwaram Gajwang'. Kata kamano, kane nitiere TV mano mar Citizen Jeff Koinange live chieng' tich adek, geno mara ni neno twak makamano. Kanok ineno, nwacho ni jokotu bende biro bedo kendo kachaki yiero kende dwe mar 6 mano mar higani. We wanen naka higani bende biro bedo kichaki yiere kendo e lemo makamano Nyakwaram Gajwang'. Ka bende Atwoli wacho ni kopogre kata mana gi piny Kenya, bende osebedo jal mosebedo ka kedo ne ratiro mago mag jotije kata mana e pinje mago mag Afrika. Osebedo Kotu kanyo kuom thuolo mano mar higni 23. Dibed ni biro bedo kendo kichaki yiere higani mar mondo mi ochako ti kendo kore hike mano mar 24. Weche motenore kod doho e ite mano mar 10. Ineno kanyo, jal moro wacho ni my co-wife cremated our husband without our consent. Mano weche motenore kod doho weche mag udi kanyo Nyakwaram Gajwang', wanisom e ite mano mar 10. Bende oganda osebedo ka penjo ni ogai mar Azimio to en kanye, dibed maneno timo kisera mano mar laro kom mano mar jakom mano mar bedo jakom mar AUC. To kosebedo kolosa ahinya weche motenre kod achiedh nade mabendo oganda mapacho ka yudo. Neneno kanyo odiochieng' manyoro nowuok oko ka bende koro oseo piny owacho kaluwore kod ng'anyo mano mar lakteche. Iwinjo kanyo ka bende Raila Odinga odiochieng' manyoro ka niwinjo twak mare, wacho ni piny owacho mar mondo mi ochul interns omenda kanyo maromo siling 206,000. Giwacho ni kik gichungu dwaro makamano, kamago bende omenda ma bende gijayudo kik bed ne koro idwaro ng'ade. Daily Nation nitiere kod weche mopogore opogore Nyakwaram Gajwang', mamoko bende nanno ka Standard bende oketo kanye. Ite ma iye Nyakwaram Gajwang' ibiro bedo bende ka iyudo The Voice. Wacho kanyo ni The Voice. Mano ne chal kamano mar The Pulse. The Voice kanyo bende nitiere weche motenore kod dusruok, weche motenore kod thieth. Nano kanyo ka gimiyo maino, iwacho ni cancer in a box. Dibed nang'o matimore ahinya nyaka luwore kod midhiero mabende tuo mano mar kansa jakelo. Sigana mano mar June Chebet Moi mabende notho odiochieng' manyoro, mano nyar mane en jatend piny Kenya mar 2 bende gimenyo kanyo. Kok ma Nyakwaram Gajwang' adaro mar mondo mi atieke gi kanyo. Ite ma iye bende gimenyo weche motenore kod ohala Nyakwaram Gajwang', weche mag tuke bende neno kanyo, mamoko matimore pacho ka kanyakla kod mago matimore e pinje maoko. Yena mar mondo mi atieke kanyo dakika 6 tok saa 1 mano mar okinyi. Bang'e kaseka oyuyo matin abi gi twak mokwongo e chenro mar openjo. Kiny makawuono watwak otenore kod nonro mabende kambi matimo nonro mar Infotrack nochiwo odiochieng' manyoro. Kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song.
Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Wan mana jomohero goyo thum. Wan ne wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Kodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Kene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod jota chenro, Lindra Mogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Miyo makwedo paro ma ok kare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Ti nyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil, chakre saa 12 okinyi. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil, ana chungo mama Ratil ka delwar piny ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. Wan wasegore no opposition, wan wadagore no opposition 50 years. Mae okiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Arwai chenro mar Rupinyi dakika na 14 tok saa 1 mar okinyi. Matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'ao.
Okiny makawuone tok marwa e chenro mar piny watoga naka luore kod nonro mano mar kambi matimo nonro mar Infotrack. Ntiere nonro mabende gichiwo odiochieng' manyoro, nonro mabende gisebedo ka gitimo chakre chieng' tarik 8 dwe mar adek nyaka chieng' tarik 10 mano dwe mar adek mar higani. Ahinya nyaka luore kod chal mar piny Kenya e kidienje mopogore opogore. Kaluore kod nonro no Nyakorom Gajwang' kwana tamalo 50 kod 8 mag oganda mapachoka neno ni piny Kenya okta e yo makare. Neno ka kwana tamalo 50 kod 8 bende yuak kotenre kod seyo mano mar tend Kenya Kwanza kuom medo osuru kendo nengo mapek kata mna rido nengo mano mar ngima mabendo oganda mapachoka osebedo ka kadhe. Okiny makawuono antiere gi jatim nonro maduong' ka kambi mar Infotrack. Kapok ariwa Kenya Korom Gajwang' ntiere sigana mabende nyawadwa Lydia Okeyo notimo ne ntiere e kinde mabende Infotrack nachiwo nonro makama. Wawinja na sigana bang'e wadonje twak. En nonro ma otim gi kambi timo nonro mar Infotrack. Nonro mano otime kind tarik 8 gi tarik 10 dwe mar adek higani. Nonro no yango ni thoth jo Kenya wacho ni piny Kenya ochomo kamarach gi 58% ka 19% wacho ni piny Kenya ochomo kama ber, 19% lero ni gikia kama Kenya ochomo, ka 1% ne odagi chiwo duoko. 64% mar jogo ma oyango ni piny Kenya ni kamarach oywago pek mar ngima. 38% ywago onge mar tije, 27% ywago telo marach, 22% ywago dhier mokwako thoth gwenge ma pachoka, 12% wacho ni mogo kuma piny chal gi rach, 12% ywago siasa mapogo oganda kaka gino makelo midhiero ne oganda jo Kenya. Gigo mamoko magiwacho ni kelo midhiero e pachoka gin osuru mamalo, rochruok mar arita e kin mamoko. E jogo mawacho ni piny Kenya dhi maber, 31% opoyo kwe manie piny Kenya, 23% opoyo tich makare ma itimo kod jotelo manie piny owacho, 22% wacho ni nengo ngima sani ombekore ka ipimo gi kinde mokalo, 21% opoyo tend kor gwenge, 16% wacho ni apeyni ma pachoka ne kare, 13% wacho ni ng'atgi manie telo miyo gin kare e kind weche mamoko. If you check through, it's only Rift Valley that did not have a majority of those that are either complaining, quote unquote, that the country is heading in the wrong direction, because only 45% of that. No, bende ne odwaro pach jo Kenya wi kaka jotelo ma pachoka osebedo katiyo. Jatend piny Kenya oyudo 53% ma NC. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyudo D gi 48%. Jod bura oyudo 53% ma NC. Senators ema tiyo maberie moloyo pachoka gi 69% ma NB. Judiciary ni kod 67%. Kweth makwedo piny owacho ni kod 62% ma NB. Ka jotend migepe oyudo 62%. Overall ratings for the entire government stands at a C, which is much better with what they scored last, which was an overall D constant. Bende oyangore ni atamalo mar oganda jo Kenya maromo 81 siro chung ma jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga e laro kom mar duol mar riwruok mar pinje Afrika AUC. Atamala 16 ok sir wach makamano ka atamala 3 ok ya gimoro amora ewi wach makamano. Kaluwore gi wach mar gombo bedo jakom mar Afrika, migosi Raila Odinga yudo kod jo Kenya maromo 81%. To yudo ni mang'eny kowuok e gwenge ma Nairobi, Hoho mar Okak kod Nyanza. Kambi mar timo nonro mar Infotrack lero ni nonro ma kamanya Korom Gajwang' kosir gi duond bura mora mar siasa kata riwruok mora mar siasa. Kata kamano gitimo chenro makamagi mano ne giluwo chike ma pachoka mago miyo oganda jo Kenya ratiro mar bedo kod ng'eyo ewi weche mamulo gi e pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom Gajwang' mane nonro ma bende Infotrack nochiwo odiochieng' manyoro bende mwadwaro bedo godo gi twako. Kiny makawuono yudo thuolo makende mano mar bedo gi Jovin Wanyingo ma bende en jatim nonro maduong' ka duol mar kata mna riwruok mar Infotrack mosebedo ka timo nonro. Jovin ero kini machiegni inyalo mna mosa jopiny. Erokamano Sharon, en kinde mang'eny kapok abiro ka koro amoso nyikwa Ramogi ni oyawre uru kata koth chwe, koth wuon chiemo. Ng'eyo no kelo hinyruok mang'eny e gwengewa, lakini wagone Nyasaye erokamano
nikech toke wabro yudo keyo maber. Erokamano ahinya Jovine. Kinde ka kinde ka Infotrack golo nonro wajabedo kodi ka mano mar fuono ne oganda mathoth ahinya nyaka luwore kod nonro mutimo. Nonro ma kama naneno ka utimo e kinde thuolo mano mar chieng' tarik 8 nyaka chieng' tarik 10 dwe mar adek manyiso ni en ndalo 2. Te kinde ndalo 2 mabende nutimo nonro ma kama naneno kutime e yore mopogore opogore. Chal mar piny Kenya kotenore kod uchumi bende kotenore kod chal mano mar telo. Wachaka nagi chal mano mar telo mondi nikech aneno kanyo ka jatend piny oganda neno ni nomiye kaka yor tich mare ano kan yudo C jalupne oyudo D. Nikech nonro gi watimo gi ga etam katam. Mane wagolo mogik ne dwe mar 12. Koro nyocha wang'iyo ni chakre mar 12 kata nyithindo manyodhi skul nyosetimo penj. Koro mbenyo wacho ni chakre mar 12 mane watimo nonro koro watime dwe mar 3 ka nyithindo dhi loro wamijo Kenya duoko. To aneno ka sirikal otimo sinani nikech kane wagolo nonro ni dwe mar 12 ne gin kod alama mar dog dala D. To sani nye gitemo matek ma koko jatend piny nyo ochurore gi max mar 52 manyo yudo ni NC tene ni en nyathi ma kipimo gi nyathi school to en above average kata en average kech osetiyo kerang'iny ma chuny ji nyalo dwaro ahinya to temo mokalo kiwango mar nus madino bedo 50 kech chien kacha nen gi mathin nen gin 40 gi gimoro jalupne nigi 38 mane oyudo alama mar E mano dwe mar 12 sani nyo temo manyo idho obedo ga alama mar D ma wawacho ni koro nitiere maino magisekete yor tich kech kata king'iyo migepe mopogore opogore kata kaka bunge be nyocha giweyore matin mana gata malachiel gi jatend ker. To king'iyo kata senators emanye jo Kenya nyounga ahinya ni osebedo katiyo matek. Taparo ni kaluwore ni senators tijgi mang'eny omakore gi kor gwenge. Koro gisebedo ka giwuoye ahinya e weche kaka komiti ma gitime kor gwenge. Samoro ginyalo bedo ni ginenore ma kata gik ma gitimo tudore gi jopiny sana nikech weche gi omakore gi weche mag sirikal mar kor gweng. Koro ginyalo bedo ni gisewuotho alanda ka gitimo tije gi emomiyo ji nyalo gine siro gi mang'eny. Kendo kata kiyudo migao mopogore kaka judiciary ma en migao mar doho bende osebedo ka ochung' kar tiende. Wanyalo ng'iyo ni dweche 2 mosekalo kata dweche 3 mosekalo ne gichung' kar tiendgi kata kane gipingore kod sirikal maduong' mane giwacho ni gin gibro chung' kod haki margi mane gichamogo muma. Koro aparo ni mago e gik mosemoro japiny. Nikech naneno kotenore kod doho bende oganda mapacho kano miyo judiciary mano doho kuon ata malo 67. Ang'eno biro bedo kwa ng'injo ne nyakwar mgajwang' matindo kaluwore chakre weche mag telo kanyakla kod weche mag uchumi kanyakla kod weche mag siasa nikech aneno ka bende dupenjo oganda mano timo negi nonro dwaro mar ugai mar Azimio mar dhi laro kom mano mar AUC. Kata kamano ng'at nyalo penjo ni nonro makama kanutime kinde thuolo mar ndalo 2 nutime yo mane? Yo masani ma lony masani obiro ma kembe mathoth matimo nonro timogo kidwaro ni mondo mi itime ma garama ne ok ni mala ahinya kendo mondo mi iyud duoko mapiyo sana to wajatiyo gi yor simo watiyo nikech nasewacho kabede mesani ni wan kod apisa waswa maka momwaore kor gwenge ka giwuotho mondo mi gindiknwa ji gibed jokanyo minyalo penj ga penjo. Koro kosendiki timiyowa nonro mari koro kompyuta cha biro to bro luoro ka ombulo mienjo ne in ni Sharon to wagoni simo kiyie ni nyalo wuoyo kodwa kuom dakika moko 10 kata 15 to wapenji penjo to mai ng'ini luore ni ka koro dhano 1,000 en e science en namba maduong' ahinya en namba maduong' ma kipenjo penjo
to gima gikoni no wawacho ni mi confidence level mar 95%, yani atamalo 95, yani kapo ni dhi nuo gino inyalo nuoe di 95 to pod ogoloni mana duoko machalo kamano gi kinde manotime no. Koro mano e yo manye watiyogo, ok ni mano kende yore mitiyogago, nitiere yore mamoko, tadwa keto mana maino e yo manyasani madhano tiyogo nikech kaka kambiwa wasebedo kod kuma duong' ma kata jofwambo osebire miluongo ni call center. Wan gi kuma dha ting'o dhano 75 ka kigonegi simu. Koro dhano 75 inyalo ket jomoko un gochuru ne Siaya County, jomoko gochuru ne Homa Bay, kamano jomoko gochuru Kitale. Koro wapogogi e kor gwengegi kaluwore kod namba ma ji monego wawuogo. To en mana masine mabiro rundo mana kaka samoro irundoga weche mag bati nasibu mitimo e TV to golo nyinge ng'ata achiel. Koro wambe mana kaka warundo wacho ni miwauru oganda maromo kama jaigni 18 nyaka jaigni 100 kata 100 gi wiye kanyalo yudore kirundo to gima pogruok matin man tich nonro ma watimo gi yor simoni otemo ng'ado jomoko kionge simo to ng'adi koro pachi ok nyal kawo. Koro mano waketoga ni gi dho kisungu waluongo ni mago absolute error. Gin error ma wanyalo chako to gin iluongo ni limitation, tene ng'ukruok moro manyalo bedo. Koro kwasewacho ni kade wawuoyo mana gi ji te, bedo ni in gi simo kata ionge simo dino kawo ji te, to mae nigi ng'ukruok nikech en obro yiero mana ng'ama nigi simo. To sama watime no kama sim nyalo rundo to yudo ka simbi olor to ok dhi wuo kodi. Korundi to yud ka ok idwa wuoyo bende ong'adi. Iwinjo? Koro mago ng'ukruok ma wandiko ni limitation sama watemo mwanyis ji ni ok onyal yudi kionge simu. Bende ok obi yudi kok ijegni 18. Ok inyal wuoyo kodwa. To bende ok bi kawi kok ija Kenya. Waketo nyaka wang'e mana ni ija Kenya. Wandiko mana jo Kenya. Ting'e ni kae wan kata gata malo maduong' mar jok moko moa e pinje maoko ma bendo dak ka. Kendo weche mag Kenya bende gi luworego maber. Lakini seche ma koro wawuoyo to wadole adundo wawacho mana ni mana jokanyo. Jokanyo en tiende ni jo Kenya mondikore kaka jogo kura mawuoyo kata kok igoga tinyalo ndikori nikech injegni 18 kadhi mbele. Kendo weche matimre Kenya affecti kaka ng'ato kata kok in kaka ng'ato to jok ma in go e alwora mari weche gi affect. Aya, mano kaluwore kod nonro ma bende notimo bende sewacho kanyo ni notimo ne jo Kenya 1,000 mawuok e gwenge mopogore opogore kokalo e yor tudruok mano mar ong'we yamo. Nonro ma kama wachaka na gi wach ma bende jo Kenya osebedo kata mana chiedh nade ma bende oganda ma pacho osebedo kayudo rach mano mar ngima kata mana pek mar ngima. Aona ka kwan atamalo 58 wacho ni piny Kenya ochomo kamarach ok tayo yo makare kendo giwacho ni gisetend sirikand Kenya Kwanza kuom medo choko mano mar osuru kendo rido ngima. Nikech aneno ka kwan atamalo 58 bende wacho ni high cost of living is the main problem. Wachake mana gi kanyo. E kinde mabende nuda dhogi ne wacho ni nengo gik moko idho kosango mosetimore. Koro ka wachako mokwongo itemo wachalo jok ma jo hocho. Ng'ama hocho chako wuoyo kadwaro mana pachi kende kapok onyisi pache. Koro ka wapenji mokwongo ni in king'iyo piny Kenya sani gin gik moko adi. Mokwongo wapenji ni tineno ka piny dhi komane. Koro kofuato ugwe kata ofuato nyandwat ema koro wacho ni ochomo kuma ber kata ochomo kuma rach. To koro chalo ngas. Ka isewacho nono ochomo kuma rach to penyi to koro kipachi ang'o momiyo iwacho ni piny Kenya ochomo kuma rach. Koro ema eri inyalo yudo ka jok moko wacho ni pek mar ngima emomiyo piny Kenya ochomo kuma rach. Gik machalo kaka midhiero miyudo ni samoro kinya kech, poverty kata midenyo ma wan go e gwenge, kech kod koso gimoro ma ng'ato nyalo timo, gik moko kaka koso tije, mosebedo gin weche ariyo mosebedo kaluwore pile, koso tich kod garama mar ngima. Inyalo yudo ka garama mar ngima oidho nikech adier
King'iyo gik moko kaka sukari ma dhano tiyogo, mogo, mafuta ma dhano nyalo tiyogo e udi, gigi bechgi ni malo. Ok en gimoro ma nyalo wacho ni beche ogore piny. Kata kogore piny to ogore ga gi $1, $2, $5. Koro king'iyo sani kidwa dhi nyiewo mafuta $200 mondo mi nyiewogo lita achiel. Thoth oganda mantiere kor gwenge mano e yo ma gitiyogo kata kaka taya ma giliel ge udi en mana mafuta. Kidwa ni mondo mi tiye kata gi stove mari moro tinyiewo mana mafuta. Koro iyudo ka gigi miyo ng'ato nyalo neno kata owacho ki en kech ok wakoni ni ineno ni ngima dhi nade. Hapana, iwachonwa. Koro ng'ato nyalo wacho mana wach ngima. Ng'ato nyalo wacho ni an midhiero maneno ka en mana ni weche mag somo aonge school fees kata somo ogore piny. Ng'ama chielo be wacho ni kidhi kor thieth weche mag thieth ogore piny. Koro gigi waketi agulu achiel. Ka waseketogi e agulu achiel to wayiedhogi kata ipiedhogi. Koro iwacho ni jok mage mowacho ni ngima ni malo gin dhano kama. Jomage mowacho ni apeyni richo gin kama. Jomage mowacho ni gionge tije gin kama. Koro iketogi tiwacho ni mane mokawo ratil mamalo to mane ma luwogi kamano kamano. E kaka watimogi. Koro magi weche mawuok kuom ji. Nikech ang'e ni pek mar ngima pod en achiedh nade mabedo oganda ma pacho ka pod nyakadhe ahinya nyaka luwore kod nengo mag mwandu e dukni mana kaka isewacho. Kopogore gi mano bende gino marwa pod wang'eyo na chieng' tarik 14 wang'e ni duol mar EPRA jalando nengo mar modhi. Inyalo paro dwe mokalo nengo modhi nolwar gi $1. Aparo ni petrol sani kintiere bure Nairobi kanya korom gajwang' inyewe nengo mar $199.15. Nengo mar diesel en $190 kama mauta mar taya en $188. Kata kamano chieng' tarik 14 geno maro ni nengo makamage biro lokore. En mani kinde ka kinde waneno mana kolwar mana gi siling, samoro bet mana kanyo. Kata kamano gune aken wach ni wagoero kamano nikech nengo makamano nosekadho 200 gi wiye donge. Pach jo kata wan be nyie wasetemo wang'iewo wagodo arubin to wacho ni samoro kaka mafuta gi en gimoro ma ilogo e pinje maoko. Ka giseloge pinje maoko kaga gikele Kenya ka. Samoro nyalo lwar gi pesa moro mowinjore kaluwore ni dola nyeche olwar kabisa. To mane gima ginyiewogo jok mantiere ohala mag modhi gi nyiewo mana gi pesa mar dola ni. Koro kanyo olwar moselwar kabisa koa 160 gi wiye masani korero otuge 120. Koro pogruok ma $40 ni diwabed gi geno ni samoro mafuta nyalo lwar gi $40 kata 20. Bende nyalo bedo mane penjo maduong'. Waketo mana geno, water lem geno tang'eyo ni wang' ni okapano nyalo but king'iyo adier e pinje maoko crude oil sani nyodhi malo. Nengo ne nyomedore e dwe ma wantiere dwe mar 4 ni nyomedore kopogore kaka nyoche use dwe mar 3. Koro samoro kik wami jopiny bed gi geno ahinya no nyalo lwar. Samoro nyalo dong' kamano kata inyalo mednigo kendo gi siling manyocho gol cha odwok siling no. Ang'e ni duol mochung' ne weche mag teko EPRA ema bende biro bedo ka nyiso chal mar wach nyakorom gajwang'. Parne gi jalando ga nengo modhi manyien dwe ka dwe chieng' tarik 14. Koro kapo nono ni gibiro bedo ka gilande kawuono chieng' tarik 12 donge nek bende gilande chieng' Jumapil kaka wuono chieng' tarik 12 mar mondo mi wang'e ni nengo makamano biro bedo ka chalo nade. Kopogore gi mano Jovin bende wadonjo ne weche motenore kod telo e pacho ka. Jogo kuma bende nudayo dhoggi wacho ni kwanata malo gocho ni gichiwo ne jatend piny Kenya kwanata malo 52. Jalup ne gichiwo ne kwanata malo 48. To ka nitiere skul kwanata malo 52 en grade mar C. To kwanata malo 48 en grade mar D. Penjo pod nitiere ni nang'o men jatend piny yudo 52 to jalup ne yudo mana 48. Pogruok ni kanye kuom jogo kuma bende nudayo dhoggi. Gini kiyudo kaka dhano pimo paro kata kipimo pach ji ing'eyo ni jatend piny kod jalupne osebedo ga gimoro achiel en sembe kod nyamin. Ipime kumoro achiel kech en presidency. To waneno pogruok ahinya nyaka nye katiba manyien mar 2010 ni donji. Tinde wayudo ka jolup jotend piny nikech ginenore ka gima en bendo yiere. Ok en ng'ama ogwel kaka katiba wa machon. Kano gweli tikungo dhogi.
kaka ineno jotend migawo okungo dhoge nikech ong'eyo ni wan gi appointing authority ma en rais ema yiera. Koro jatend piny ma waseneno ariyo mosekalo e katiba moro gine manyien osebedo ka githichore oko kendo giketo oteku kata mainogi e wuoyo e weche mag sirikal. Koro ochal ka gima en ofis mochung' kende, ok gimakore kaka katiba wacho ni en running mate. Onego bed ni kata nonro ni wagole kumoro achiel, ni wagologi e kuko, nonego bed ni en e kuko achiel, ok onego bed kata ni wagolo mar rais kende to wagolo mar jalupne kende, to chuno ni koro wagol kende nikech chal ka gima ofis ni ochung' kar kende. En adier nikech apis jatend piny Kenya nitiere yore to apis jalupne bende nitiere yore. Sharon, kidhi go kura mang'eni isegoyo, to iyudo ka gin kumoro achiel. Chalo mana gavana gi jalupne, dong gin ofis achiel. Chik maber onego bed ni un ofis achiel. To samoro ng'ato dwaro ni mondo mi embo jiten kech en gi budget mare mowuon. Koro an temo wacho, omo wacho mokwongo ni jalup ker sani nyodhi maber kech nowuok kane oyudo alama mathinie mogik ma ng'ato nyalo yudo e skul dwe mar 12. To sani nyochukore moyudo alama mar dino. Koro osechukore. Ochukore maber. To kata rais bende ochukore. Kech kane owuok gi di to sani ojasi ng'eni mano kata kane nyathi skul to japuonj mor. Kata in be nika janyuol nyaki pamne nikech. To podi nyise ni pull up pull up. Nyo wacho ni kaponi ne en mar grading mar Kenya ka midhi go e mbalariany to kind gi ji ariyogo dinok giyudo thuolo nikech alama gino pod nokoromo. Ne en gi upungufu matin. Koro nitiere gwenge mamiyo gi maino kabisa to nitiere gwenge maseyogi. Mano emomiyo alama no lwar. Kiyudo kata kaka Rift Valley nyomiyo jatend piny ma gine alama mani malo to nitiere gwenge ma pod se kaka gwenge mag Nyanza, gwenge mag Coast, piny Pwani, Nam Chumbi. Se kabisa Nam Chumbi manyomiyo alama mathinie mogik kendo kiluwe gi Western. Koro mano luwore gi stronghold. Stronghold. Koro mano mami to bende nywangiyo stronghold kaka alama gine kaka jalup jatend piny. Nye waparo ni alama ne maduong' onego wuog e piny mar Mount Kenya to kanyo nyoko wuok nok wagolo mano to mano nitiere e jikon. Kanyo wang'iyo to wayudo ka nitiere gweng' mokiew kaka Eastern Province. Gine Eastern Region. Eastern Region ema nyo temo miye alama mamalo moingo kata Central kumowuoke. Mano dwaro ni mondo kendo wado ane tiende ni tang'o miyo kuma ng'ato wuoke nikech nyoyudo kama ino kaka jatelo mar piny Kenya en gweng' gi ma Rift Valley nyo unge mkono mamalo emomiyo koro nye en gi 52 no. To kiduogo e jalup jatend piny tiyudo ka kendo oyudo ungu bende moromo e gwenge mag Eastern gi gwenge mag Rift Valley to Masawa oksir ahinya. Masawa kanyo oksir ahinya nyomiye alama mandhem king'iyo tiwacho ni to badala koso bende penjo gini komiye nikech ang'o bana gima ni jafwambo moro nyo penjo wani gima onego koro watim ma wembe nywa yie kod parono ni kaponi wabro timo nonro moro to wang' ni ka koro ng'ato miyo ng'ato alama moro to penji ni timiye nikech ang'o mondo mi wamiu reasons go nikech okanyal mana mi ita wacho mana ni amiya miya ne giwacho ni ami nikech ma gi ma mano nye ng'ukruok timo nonro manywa timo nikech nyeche en mana gine swali achiel to nywa onge follow up. Koro follow up ema wabro timo mondo mi wabede ni wanyalo siro alama gi ni ang'o miyo wamiyi kama nikech moko watimoga kamano. Mae to nye obedo gi ng'ukruok ni nyok waketo penjo gimomiyo imiyo ng'ato alamano.
Bende kopogore gi mano nyakorom Gajwang' kapok odonjo kata mne nonro mamoko, bende in thuolo mano mar oronwa ote, abro bedo kasomo ote makamago e yamo achiel kachiel kapok oromo kanyo saa 2 mar okinyi. Par ni ote makamago inyalo chulonwa e lai mago mag ote machuok 2:600. Bende wabiro ni achiel kachiel e mbui mago mag oganda, mbui mar Facebook, YouTube, kanyakla kod mano mar X. Inyalo oro ote magi, imbe nyiswa pachi kotenre kod nonro mar Infotrack ni. Koro wambe watimane na nonro mano mar Ramogi TV. Infotrack nochimo nonro margi, imbe koro nyiswa nonro in jatend piny Kenya dimiadi, jalupne dimiadi, kata mne nyalo ungo paro. Ahinya nyako tenre koda paro kata mna nonro mabende Infotrack nochiwo dochieng' manyoro. Geno mara nisebedo kineno moko kuom gi he wang' jowi kanyo. Jovin bende kotenre kod weche mag telo, anno ko ganda bende nupenjo dwaro mano mar ogai mar Azimio mar dwaro dhi laro kom mano mar AUC. Aneno ka kwana tamalo 81 mabende nudayo dhogi nosiro dwaro makamano, kata kamano nitiere kwana tamalo 16 mawacho ni ok gisiro dwaro mano mar ogai mar Azimio mar dhi laro kom mano mar AUC. E paro nyoche waseneno ka jatelo mar Azimio moluor Raila Odinga nigi gombo, kendo ok en gombo ma mare owuon, en gombo ma pinye mogole, jopiny Kenya mogole ka chwale mondo mi odhi otem bedo jakom mar Afrika, e piny mar Afrika mangima. To pachwa nye paro ni to jo Kenya gimotimore ni bende di gisir, tadier nyo waneno ka gisiro, nikech kiseyudo atamalo 81 masiri, mana 18 gina 16 mok sirgi, samoro chunygi bro neno ni kapo ni baba odhi kocha to baba bro wegi kie. Koro mano emomiyo ok gisir dwaro no. To be nyo awuoro ka hadho wach ni sirni nye ong'eny koa e piny man Nairobi ka, kendo ong'eny ng'eny mare kendo nye owuok e hoho mar okak, ma nye watemo mana chambwa ni to ang'o miyo jo hoho mar okak ema dwa ni jaduong' odhiyo. To pachwa kaka jotim nonro nye watemo nono, kata nye watemo fwayo ni samoro chunygi ng'iyo ni ka giunge mkono, gima ng'iyo ni wata kwa go ombulu, kata jo Kenya ok bi go ombulu mondo yiere. Ombulu ibro go mana gi ng'at achiel ma en ker mar piny, ka pinje duto te ma yiere kuom gi dhano 44 go. Ker ka ker ma bro go ombulu, kata ng'at mo gin magi go ombulu. To adier ka piny osesiai ni mondo idhiyo to jo piny nitie bang'i, koro chal ka gima giseneno adier ni ber ka migosi Raila nyalo telo ne piny mar Afrika kaluwore gi hembko ma en go kata huma ma en go e weche mag dongruok kod siasa. To johoho mar okak taparo ni kada chunygi nitie yie ni gin mane gigo ombulu, to gin madinye gimiyo, gin gi jo Nairobi dinye gimiye ombulu mang'eny mondo dhiyo. Aparo ni mondo koro we pap thuolo motelo ne yiero mar 2027. Nikech sama pod entiere equation kanyo, to nyalo bedo ka gima ginyalo neno ni nyalo miyo jatelo makawuono bro bedo gi campaign ma iyo dich ahinya, kapo ni odwaro ni mondo chak wamiye another term, kapo no bro dwaro. Mang'eyo ni jasiasa to ok nyal wacho no kadwar, gibro mana dwaro. Koro aparo ni mane mamiyo asto gi North Eastern gin nyok gi ungo jaduong' ahinya, nye gimi alama matin nie mogik, to otin to kalo atamalo 64. Mamano bende nyiso mana ni samoro ng'eyo koso ng'eyo, kata bedo ni samoro ging'e ni gin ok ginyal go ombulu ka idwaro mondo dhi oyier jakom. But en gima ber ounge mkono duto te, kendo pachwa hie ng'iyo ni wabro timo nonro ni e pinje, kech watiye pinje 38. Chunywa ng'iyo ni koro wabro temane wadhi e lwasi moko mopogre. Yiero en dwe mar 2 higa manyien, koro pod piny gine thuolo nitie. Piny ondiek pok ochamo, piny pod thuolo nitie, ma ang'eyo ni kata dwe mar 8 giri, dwe mar 12 giri
wanyalo time nonro mondo wapenje jopinje moko mokiewo kaka moloyo e libamba marwa mar jo East Africa. Nye wasetimo mpango no mondo wapenjgi kabe giongo nikech block mar East Africa kata Eastern Africa ni monego gol ng'ato madhi chung'. Tineno ka gisethinyore koni gi koni, jo Somalia nyogolo margi, jo Egypt gi jo Djibouti be wuodgi moro wuok, koro dhano pod wuok. Ok wang'eyo samoro jirende wa gi ji pod nyalo wuok nikech thuolo to nitiere. Erokamano ahinya. Kopogore gi mano, bende wach machielo ma bende naneno ka jok ma bende dugochonegi mano dayo dhoge bende e okang' machielo bende koro nupenjogi kaluwore gi od bura nikech mago duto ibiro bedo kinyisowa nikech ka en National Assembly aneno kanyo ne gimiyo kwan atamalo 53 mano od bura maduong' ma pacho ka. Od bura mar Senate kwan atamalo 69. National Assembly 53 kwan atamalo 53. Judiciary kwan atamalo 67. Opposition and cabinet secretaries mano kweth ma pingo piny owacho kanyakla kod jotend migepe wang'ni noyudo kweth ma pingo piny owacho nomi kwan atamalo 62. Cabinet secretaries mago jotend migepe nomi kwan atamalo 67. Wang' nokotemo ni jatend migao mane moyudo maksi mamalo mane moko yudo maksi mano mamalo. Anno ka jopiny bende nyalo somogi kanyo. Nitie to nok wagolo. Wabro golo nonrogi. Nyo wacho ni mondo wamigi ane grade mar class. Emomiyo nyo waketogi kaka mag jotend migepegi. Nyo waketogi kumoro achiel. Koro wayudo alama gi duto te aste iketogi atonga achiel. Kech gin gi collective responsibility. Kaka gitiyo serikal nigi dhok achiel. Wacho kamano ni collective responsibility. Koro emomiyo nyo anywando waketo wasebedo kwatimo kata December ne waketo gi kumoro achiel to ne king'iyo ma December ne gin gi piny. Koro awacho ni migepe gi duto te nyo temo gine tiyo ahinya. Taparo ni gitiyo kogol nonro aina gi. Ochal ng'ama ogol odok e ite kata ng'ama oluoko wang'e. Koro yudo ka koro pachi dhi bedo ni nyalo winjo gimoro maleo tineno kumoro midhiye. Magi gik ma nonro gi maino ma waketo ga ni mondo mi wach kotimore to mondo mi ogol odok e itgi. Mondo mi koro ging'iye maino, ginyalo keto maino komane. Kech gimomiyo do ni samoro gine National Assembly nye okoyudo atabalo maber ahinya. Gin namba 3 ka chien. Nagin kwan atamalo 53. Koro kawang'iyo to gin namba 3 ka piny. Koro kechicho jalup jatend piny koka gin kuom alama. Koro iyudo ni nyoche dhano bedo gi ng'ur moloyo kaka bills moko magisekalo. Kaka finance bill cha kinyalo paro ni nokale gi agoko makendo koro gin manyoche giwacho ni wang'o yepo. Kare gini ne wakalo to nen gi ng'ikruok mang'eny ma osewuok e dhog gi josiasa mang'eny ma un jofwambo usegolo kawuoyo. Don samoro bende en kaluwore gi seyo mar jopiny nikech japiny bende done ni kata samoro kimuto ombulu ka koro idhi e koro gweng'e to koro ok bed ni mayot. Koka nyal kuot gi kato jotend migepe moko osewuoyo ma osemak dhogi kata jo wabunge moko moloyo jok ma e Central Province. Osewuoyo ni gini ne wakalo to kare gini inyowa monego bed ni weche mag osuru gi manyo wakalo gi tok teko gi kare nonego duok gi piny. Gisewuoye ma uselando ma jopiny osewinjo. Madhano wacho ni to kare jogi nyocho neno ler moro rieny negi ma aparo ni mane gima omiyo wabunge gi nyodok chien. Iseneno kata wabunge mag Azimio ma waluongo no opposition kata minority mag dhok mowinjore osebedo ka wuok e bunge same go ombulu to giwuok nikech ohewi ng'amoye moting'o bade moringo kiny inyalo duoge dhaono. Gisebedo ka giwacho ni gigi en gima dhano ok gisom ikala nikech osewachno ni kaluru.
Koro gimbe ka gitimo kamano mondo gimor sirikal ma giungo kaka gin majority, to adier chien gidugo gisomo to giyudo ni ang'o miyo ne waketo na avocado ni olemo matiatia ni koro nyaka ketne osuru, to giywak na adier ka nyaka jalup jatend piny osewuoyo mowacho ni kuonde moko ne okal to nego bed ni iduogi ng'iyo. Koro mago emomiyo aparo ni gin ginyalo yudo alama mapiny. To jok mayudo alama mamalo kaka senators, apani senators osebedo ka rameny menyogi kabisa, ka giketo mainogi e weche mag sirikal mag kor gwenge, ka giwuotho kendo gigolo ripode, kata ka gin e komiti, TV gologi, waswinjogi e radio kata wasomogi e gazet, ka gitiyo gi maino margi. Koro aparo ni asto twak mantiere kacha cha ben ga twak mong'ith man malo ma ok yud kata kaponi gibro kalo gimoro to ok kale ka yawa dhi kode, kaka jo National Assembly gin yawa dhi kode, ikale akala ni mondo mi omor bad jok ma samoro osirou kuondego. Bende kopogre gi mano Jovini, kita neno kwa dongi matini dakika 15 mar mondo mi watiek twak marwa. Kopogre gi mano, bende nano kendo nonro makamage neno ka nutimo, kata mna bed nutime kinde thuolo mar ndalo ariyo, nutime kidienje mago mopogore opogore. Wach machielo ma bende nutime en kotenre kod chal mar arita ahinya e pachoka. Nano ka kwana tamalo 50 kod 8 wacho ni piny Kenya ochomo kama, wacho ni they believe the country is headed on the wrong path. Piny Kenya ochomo kama rach. Kata kamano kuna tamalo 19 feel ni the country is on the right trajectory. Magin neno ni piny Kenya ochomo kama ber. To kuna tamalo 19 mabendo wacho ni piny Kenya ochomo kama ber. Giwacho ni en kaluwore kod peace and tranquility. Mano kaluwore kod wach mano mararita kata mna kwe e yo makare. Sharon, ibro yie koda ni kopogore gi koro kata ng'anyo madhi mbele sani mag dakteche, kwe osebede moromo chakre ne ng'anyo mag jo Azimio Room mane dwaro mondo mi nengo odog piny. Tadier nengo lwar mogo dong ni nyiewo siling 200 gi wiye. Kawuono king'iye kor gwenge ochalo gimoro minyiewe 140 ka 50 ka ng'eny. Oselwar. Tadier nyoche dhano nyiewo gorogoro siling 200. To mane ndalo mane maandamano liche. To ndalo mane maandamano nitie, ne wang'eyo odiochieng' ma kata un kubire station ka tang'eni polise mane keli. Kech koro kakichopi bedo matek. Ndara midwa luwo onge, gari madwa luwo ndara no bende onge, kata ka in gi gachi tibro goye gi kidi ne jo njore madonjo e jo ng'anyo ma timo rights magi. To ne yudo kata ka mwando mondo mi ochopi, mwando ne bedo matek. Ta sanie ne dhano karibu dhano 2 kuom 10 mawacho ni piny ochomo kuma ber. Adier giseneno kendo nye gitanyo nyaka weche mag bei ma samoro sani ofuong'ruok e bei mag gik moko. Wayago mana mbaka kodika ni mo nyinyieo siling 200 gi wiye. Sani odok chien ma koro kata ka ong'weyo 200 to ken 200. Inyalo duok ni e simon moro kidhi nyiewo mo mar petrol. To nyoche wanyiewe 220 gi wiye. Dong ne ka koro nyoche en malo. Koro mago nyoche miyo dhano nyalo bedo ni kwe, nyalo bedo ni onge. To dhano oseneno kwe makende ka jo Kenya nigi horuok kabisa. To kendo weche moko ma dhano bende ng'iyo ni sani sirikal nitie gi tije moko magitimo. Ni sirikal maduong' executive tiyo maber. Koro mago benye gisiro ni mago emomiyo piny Kenya dhi kuma ber. Kod weche moko mag ni apaya moko selosi, kuonde moko ma ginyalo neno na apaya nitie mabeyo kata ma nyocho kethore. Aseneno Nairobi ka carpeting osetime yore mang'eny manyocho kethore sani timo negi iloso gi rang'iny moro mowinjore kata kitimo nwago ni en mana palliative way. But koro ineno ka gik moko dhi mbele. Koro aparo ni mano emomiyo jogi to bing'e ni nyo bedo gi pogruok ka wang'iyo dwe mar 12
ne en mana atamalo 18. Koro sani nye gimedo dhana gine atamalo 1. Mana pago chiko. 19. Dong pod ineno ka pod piny Kenya ok ochomo kama kara hinya nyaka luwore kod dwaro ma kamano nikech ka pod kwan atamalo 58 pod ywak ni Kenya pod ochomo mana kama rach. Dong ni pod ochomo kuma rach. Ka wawacho ni hembko mar gimoro te en bei mar mafuta. Kawuono aparo ni ka mafuta de lwar kaka dola lwar. To gik moko duto te bro lwar. Kidhi nyiewo kata chumbi tibro yudo ka chumbi no lwar nikech teko mar sitima mitiyogo cha nitie sitima ma gitiyo mana gi teko mar generator. Mano mafuta oseket kanyo. Koro cost of living generally emomiyo dhano nyalo ywakga. Kende meneno ka ne giketo dhano atamalo 64 ma ywak ni sirikal onego ng'iye gimiluongo ni cost of living kod koso tije. Koro kuom dhano 58 gi gine percent 58 gi ma nye king'iyo ni to en gimane momiyo unu dwaro ni koro Kenya ong'i sana kata jok mantiere sirikal ong'i tiyudo ka giwacho ni ng'inwa uru weche mag maisha garama mar ngima. Garama ni oidho. To oidho nikech school fees oidho, mano garama. Thieth oidho, mano garama. Gimora mora garama ni malo. Kata idho mana nyamburko kidhi Kaluo sani bei nyocho medi. To mafuta lwar to lwar gi $1 olwar manyocho lwar maduong' ne no lwar gi $5. Mano lwar ye maduong' kabisa. To ken neno kata dwe mokalo no lwar mana gi $1. $1. Donge momi akoni ni dwe mar 2 cha mano lwar maduong' gi $5 kende. Tingeni jo nyamburko weg nyamburko to pok odwaro pesa. Kidhi molo kidhi Thurwa Kisumo to pod ibro chulo mana $1,650 kata $1,700 mondo kokichop dala. Kata moko bende chaji nyaka $2,000 kokichop Kisumo. Pero kama na Jovin we winja nena ni oganda maneno wajo neno magwa mag Ramogi TV to wachango kaluore kod nonro maru mar mondo min bende kore duoke gidonge kore selero negi sefono negi moko kuom gi bende ni penja hinya nyaka luore kod nonro makamano kinyalo ketina penjo ma bendo sedonja chel ka chele yamo mar mondo miya som penjo makamanya koronga jong nwak choke mbui magwa mopogore Dennis Abila iwacho ni Kenya ber jomodake e maricho en koko kod nying serikal seche duto kar mondo ji oti matek. Haya mano paro mochiw kanyo gi Dennis kopogore gi mano Oliver Odak iwacho ni ineno wa kendo winjo malongo iwacho ni penj ne jalony niya ka owacho ni Eastern omiyo Gachagua ombulu mathoth to ok owach ni gin adi nango. Kopogore gi mano iwacho paro ni ngi ote machielo mar ariyo iwacho ni en Eastern kon mane nekech wan gi apa ma cousins mag jo Central odakie to kod Lower ma jo Kamba e mathothie. Mar adek ere kaka jo piny podi ok dhi maber sani at 50+ to mokalo chande to nenen over 70. Aya, gino mara ni Jovin biro ka duoke yo makare. Ruth nyathi Ochieng wacho ni anto nonro ni to apingo nikech kuom wacha diera thoth ji ywak ni tend Kenya Kwanza dhi marach ni ji te joma nigo nyaka joma ongego penjo na wendo. Aya ere penjo gi mar mondo miane mokwongo bende gisetimo nonro mar yuto jo Kenya mondo ging'e ni kwan atamalo mar joma odak e ngima ma piny chal nade. Mar ariyo seche magitimo nonro ni gitarget joma nade. Mar adek ka gitimo nonro gijapenjo ga specific region koso gipenjo kaluwore gi mrengo mano mar siasa. Ote maliwa inya kanyo Jovin biro bedo ka duoki bende intiere gi penjo moro wacho ni ineno ka kwan atamalo 90 wacho ni Kenya dhi marach kata ka ichiko iti TV gi nyakalondo tiwinjo kaka ji ywak wacho ni luot chenro e gwenge mago umoja. Kata kamano Infotrack nango ni kwan atamalo 58 ema dhi marach. Jo Kenya wacho ni piny Kenya dhi marach. David Oda iwacho ni Infotrack is always detailed kendo o engage ji konde mopogore to gibitimnwa nonro mar dhier county ka county.
Aya, aneno kanyo ka David bendo kwayu kanyo ne kutimo nonro kendo utimane na dwaro mano mar dhier Ramna Chan e kaunti ka kaunti wang'e ne kaunti machal nade ma samoro nigi chal molo wadgi. Ote mapogore ma bende nyalo duoko debed mage jovi. Neno ka ote to thoth ntiere jogo eko ma bende seyo moko bende siro tich mutimo. Kanyalo chako gi David erokamano kuom puoch mimiyowa. To wach mar chan mar dhier aparo ni ok dinuo gimoro nitiere Kenya National Bureau of Statistics gin kod report ma gigolo ga higa ka higa ma osegolo chan mar dhier emomiyo nitiere counties mayudo gimoro ni equalization fund imiyo gi pesa mabalang' mopogore gi ma ipogoga dhano nikech kaluwore gi chan mantiere kuondego. To en gima ber wambe wanyalo temo ng'iyo kaka de wakete penjo moro achiel ariyo en mana ni nonro gi gibedo ga gi pesa mar timo nonro ng'eny koro samoro ka David wanyalo tudore kodi e tok tent samoro inyalo nyisowa migawo kata ng'at ma disire gima chalo kama koro wanyalo wuoyo ka inyalo miyo wa rieko madwa yudgo pesa maditim go nonro ni to wabro but en gima ber wapuoyo. Ruth Nyathi Ochieng owacho maber moloyo ni penjo geto ne ng'eny to ma ayudo ma ok dang' awachi nikech mare mowacho ni dhano atamalo 90 ywak ni piny tek. En wacho ni kaluwore gi pache oneno ka atamalo 90 kopogore gi 58 manogolo. Dong' ing'eno dwa chalo mana gi gima owacho nikech kiketo 58 mawacho ni piny Kenya ochomo kuma rach to chak ikawo jok ma 19% atamalo 19 manyok ong'eyo kuma piny dhi kiriwo gigi to en 80 koro kopogore gi kuma owacho cha nikech ng'ama kia ng'ato kia ni odhi kuma ber yani akeni dwa luonge nang'o ok otarore tarruok nyalo bedo ni yani en ng'ama okia en undecided en mana kanyo nobet abeta kanyo koro de ochop kanyo to en mana ni koro doko onyalo chopo 80 ka wagolo dhano 19 mawacho ni nodhi kuma ber. To mapiyo piyo Ruth Nyathi Ochieng bende penjone mar ariyo ni seche ma utimo nonro kaka Infotrack target maru gin jomage ema se aomo dino chak kodwa twak dini winjo kana wacho ni wa target mana jo Kenya to jo Kenya gi nyaka obed jaiga 18 kadhi mbele. Mar ariyo wang'iyo kaluwore kod age band mag Kenya koro kwawuoyo to wabro wuoyo ni Kenya is youthful. Koro wabro ng'iyo ni percentage mane mag vijende, percentage mage mag mine, modo wuoyogo, percentage mage mag jochan, percentage mage mag jomoko. Koro en gimoro maduong' ma anyalo miyi mondo ine kaka wagolo sample no, mondo iyud ni wamako jogo duto te, ok wayiero. Ne nitie ng'ama openjo Oliver ni Eastern, kowacho ni ema nyeo miyo jalup jatend piny alama mamalo. Aonge figano at hand koro ok dang' amiyi gima biro wuondi bende nyok wapenjo ni to en lower kata upper Eastern to David kapo ni Sharon nyalo miyi kata king'iyo idhi e mbui tanyalo oro ni gigi mondo mi inegi maber. Dombele ginyalo yude mbui magu mag Infotrack. Ginyalo yude mbui adhi keto gi kanyo kawuok ka mondo mi inene. Koro wabro keto gi by county koro ibro ng'iyo ni by county koro ema nyalo konyi ni to nyen Meru koso nyen Kure koso nyen Embu kech Eastern duong' nitie hapa gi lower nitie hapa gi lower but en penjo maber David not David Oliver mar David en mana nen puoch gi pak nen mana ni utim ni nonro kaluwore kod dhier mago mag counties. Aparo ni wasetemo ng'iyo penjo mopogore ma samoro na ok wang'iyo en Oliver mabende nacho ni ere kaka piny pod ok dhi maber sani at 50+ to mokalo chande nen over 70+. Dong ing'eni mokalo cha
ne jok ma nowacho ni ne en pira auchiel kech wasetimo mang'eny akia masamoro rifatu lakini nyewa golo trend kibro ng'iyo kanyo wan gi trend to trend manyalo pimo sembe gi nyamin nywa keto mar Disemba jok mane ywak ne en pira auchiel kod achiel to sani joma iwacho ni Kenya dhi kumarach en 80 gine 50 kod 8 nenre ni odok piny kod atamalo 3 koro ok dang' wawach niya ni pod dhano ywak e kiwango mamalo nikech adier kanyeche un dhano 61 ma ywak to sani mana dhano 80 kod 5 ema koro odok piny pile gimomiyo wawacho kama David Oliver wasaneno ka gik moko lwar mon wawacho ni en 200 sani osedok mogo nyowacho ni nyocha en 200 odok piny koro nitie ng'ato ko dang'o ka ywag pile kanya nyie 200 to sani nyie 150 dong wacho ni okongore dong tie lokruok koro mage momiyo gik moko dok to overally pinje kaka wan pod wan third world country kata developing country pod bro mana medo ywak ne sani dakteche nitiere ndara dong chunyi dino wacho ni daktari ma osemi siling 1000 gine mapuonjore siling 70,000 to pod gineno ni tin gidwaro mana 200 ga auchiel ma to emomiyo pod ginie ndara gimbe gikeda dine iwacho ni koro kawan gi 50+ years to konego bede ni kata daktari dhi e ndara ka ywak kech sama koro daktari ywak no japuonj to koro dwa ywak manade to in kata kaka chukdar dwa ywak manade ni neno ka chukdar ni dwaro ni mondo mege siling 30,000 sama ng'ato pod 30,000 no pod kembe moko ok chul daktari to dwaro 200,000 nikech mano be hakine koluwore kod gima sirikal noseketo negi to sirikal ok dwa chulo mago koro mano nyisi ni kata wabed higni 100 ma pod biro biro ka sirikal ok oketo maino e miyo jotijegi msara mowinjore to pod piny biro bedo mana matek nikech kipenjo daktari sani daktari biro koni ni piny tek kidwa mai siling 200 ga auchiel tidwa chuli siling 70,000 dong iyudo ka koro idhi bedo gi to mano ma omai atamalo 90 nyegi wacho ni en 70 gi wiye ma reduction margi en 74 ma msarano koro idwa bedo kionge go erokamano ahinya Jevinano ka sakoro dhi ka ng'ado wadwar mar mondo mi watiek twak ma kama gi wachni mogik kanyakla kod samoro nonro ma bende samoro chiegni timo nikech moko kuom nonro nenre ni unosetimo samoro biro bedo kuyango ne jopiny karango ang'eyo ni modong' en kaka mag jotend migepe wanyalo gologi machiegni pod watimo nonro pile nikech wan kambi wan mana mar timo nonro watimo nonro mag ji giwegi mag chulo kendo watimo ga nonro ma wan bende wa finance ki wan kaka manyo watimo gi pesa wa owuon koro kapod wahingo karibu higni 20 ka watime nonro pod wabro medo ng'iyo e weche kaka tam ka tam wajatimo ga bang' dweche adek ka dweche adek nyaka wang'iye ni to koro piny Kenya ochomo kuma nade ma miyo lokruok bedo ne jok ma oketi mondo mi otinwa aparo ni mane wachna mogik to moloyo tago mos ne jowa ma pinyo mondo mi koro Nyasaye kata sirikal bende wuog oko mondo mi okonygi otergi kuonde moko ma oting'ore gi malo erokamano Jovinogo ni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kod wachiel kachiel kanyakla kod jopiny okinyi ma kawuono erokamano Sharon erokamano ahinya nyakorom ga jwang' mano na Jovid Wanyingo jal ma bende osebedo ka jatim nonro maduong' mano ka duol kata mana kar kambi matimo nonro mano mong'ere kaka Infotrack nwaloso mano kotenre kod nonro margi ma bende gitimo chakre chieng' tarik 8 nyaka chieng' tarik 10 mano mar dwe mar 3 mar higani ka bende gidayo dho oganda maromo 100,000 mawuok e gwenge mopogore opogore dongo seturunu matindo tindo usebedo gi adiera kotenre kod nonro makama penjo manu ntiere godo bende oseduoko Jovin kinde ka kinde bende wagoni erokamano kwa luongo bang' timo nonro maru ujabiro mano mar loso gi jopiny nyakorom ga jwang'a dakika 8 tok saa 2 mano mar okinyi gi kanyo bende makelo we giko mano mar twak marwa e chenro maru piny kata kamano ingeni chieng' tich abich chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi wantiere koda chenro mar ng'ejo thumbewa okinyi ma kawuono Solomon Atito kata Kafaya
notimo nonro kata mana nodayo dho jathum mong'ere kaka Amiso Thuango. Bende ng'e Amiso Thuango, bende iseng'e sigana mare ahinya kaluwore kod chal mar thum. Mane chenro ma bende biro warade kende chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 mar okinyi. Kik dhi mabor. Skiza chapa ushinde Beatrice Square Otuya. Elfu hamsini ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni, wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule, wakunyweko chai, leko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mami. Nimeshukuru sana. Nilichagua Sikiza Tune *4 87 *3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Sikiza chapa ushinde. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michange. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Bende moro mawinjo emi bendi winjo kantie e koro dewa budho kanyakla seche te. Nyakwaromogi en okinyi ma jaber kendo mwachakoro mechendo ni endi mar ng'e jothumbe wako kale Ramogi TV, kama bende wabede koda thuolo ma jaber mar gombaka koda jothumbe wagi eki mar mondo wang'e mathoth ahinya komakore koda ngimagi mar weche goeko mag thum, kaka ne giyudore thum, to kaachiel koda samoro bende nitiere gik ma samoro kinyal bedo ni ng'eyo ewi jathum. Kawuono ni endi wayudo thuolo mar gombaka matut ahinya koda jangolo ma bende en jangolo matuklu ahinya. Gie pacha ana kawega ni ochalo Dio Misiani kaluwore koda messages kata ote mage mawuok e thumbege. En jathum mar ohangla, wantiere Gracia Gardens kaendi Kilimani, kama bende wadwa go mbaka achiel kachiel koda Amiso Thuango jakangeso machiegni mar mondo mi wago mbaka ni kanyakla wapuonjre wawinj mathoth ahinya ewi jangolo Amiso Thuango. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Sauti yake Amiso Thuango, baba wa Kangeso Angla Fighters.
Are you built to sibling men?